winjruogno. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua opoyo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Molodinga kuom chungo ng'anyo mosebed kibage Thurka kendo yie mondo weche mosebedo kakelo fwere Thurka oter e od bura ma pachoka. Gachagua kwa oganda jo Kenya mondo dhi mbele gi tije gi mapile kakoro singo ne piny owacho ni ong'ala manyime mano marito mwandu jo Kenya. Jakom riwruok Governors mapachoka Anne Waiguru opoyo jotelogo kuom yie bedo kod twak kendo opoyo Raila Odinga kuom yie twak makamano. Jambetre mar piny Amerika e pachoka Meg Whitman e yor mbui ma Twitter bende norwako winjruok ma ichano ket kod jatend piny to kod gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka omedo ni winjruogno onego mesir gi duto. Komachielo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino to keto matek ni ponono ni twak moketi winjruok no kotimore Thurka to en kod lange gi koredo ng'anyo e tielo mar ariyo. Kaja od bura ma Dadab Farah Maalim olero ni winjruogno chopi kokalo kuom kony mar seneta ma Amerika Chris Coons to jodolo kod josiasa ma Thurka. Wenge koro chomo jotelogo ka bende gibiro yiere wi weche mosebedo kakelo fwere Thurka koso oyo. Jodolo mag kanisa kod muskiti opoyo kang mane okaw kod jatend piny Kenya kod ogai mar Azimio la Umoja mar twak ewi weche mosebedo kadhiro ng'anyo e pachoka. Kaka Judith Omondi lero, kanisa kod muskiti osebedo e lawi manyime e dhiro twak e kin jotelo ariyogo. Chiegni dweche 8 nyaka ne piny Kenya sidh jatend piny Kenya William Ruto bang' yiero. E dweche gite jodolo mag din mopogore osebedo kasundo jatend piny Kenya kod ogai mar Azimio la Umoja mondo bed piny kendo twagie weche manyalo bedo ni kelo gwenyruok e kindgi kod johera margi. Motelo ne winjruok mar jotelo gi odiochieng' manyoro, jodolo mag din kopere kinde mamoko nowuoyo kod lit e chunygi ka gikwayo mondo mi jotelo gi oket piny Kenya nyime motelo ne dwaro margi. And we are asking you just to come down and listen to one another, to stop insulting one another, to stop incitement, to stop the barricade of lies. We need truth, but truth that is real. Bang' winjruok, chal ka gima chuny jodolo yweyo. Jakom mar riwruok mar kanisa e piny Kenya Archbishop Timothy Ndambuki ogoero kamano maduong' ne jatend piny kod ogai mar Azimio la Umoja kuom yie mar timo winjruok mabiro chungo ng'anyo e piny Kenya. Kumshukuru President William Samoei Ruto kwa sababu ya kusikiliza sauti ya wengi na kuchukua uamuzi wake wa msara kama kiongozi ili kusemezana na Raila, na akatoa ujumbe wake na mwelekeo, na hiyo ndio tulikuwa tunangojea kama raia wa Kenya. Kata kamano okwayo gimondo giyie tiyo kanyakla achiel kaka nene sirkand Uhuru Kenyatta kaluwore ni mano biro nego teko mar kweth maketo sirkal tesre. Mambo ya nusu mkate siungi mkono, kwa sababu wakati ule mwingine nusu mkate ilimaliza opposition na tulikaa bila opposition, na ndio sababu mambo mengine sasa makosa yanaonekana kwa sababu yangerekebishwa wakati ule, lakini kwa sasa yaliachiliwa kwa sababu serikali na opposition walikuwa kitu kimoja. Okwayo johera kod jogo man machiegni kod jotelo ariyogi mondo kik bed rageng' e twak margi nikech gigo manyalo kelo nengo ne gin giwegi tok jo Kenya. Wale ambao watauzishwa wawe wajumbe wa kila upande, wakipeleka kama ni kupitia parliament, wasiangalie milengo yao, waangalie Kenya, kwa sababu wao wote wawe wako opposition, wao wako kwa serikali, wao wanatuongoza sisi zote ni raia wa Kenya wanaohitaji uongozi mwema. Komachielo din mar jodolo mar din Islam SUPKEM bende ondiko ote mar puoyo okang' mar bedo kod twak e kind jotelo ariyogo. E ote SUPKEM mokwongo gipuoyo jatend piny kod ogai mar Azimio la Umoja, bende gipuoyo osiepe mawuokie pinje maoko mane oneno ni twak obedie kind Ruto kod Raila. Gin kod geno ni twak margi biro nyayo lemo makare ka gikwayo johera mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza mondo ket lwasi makare ne twak makamano. Geno gi maduong' en ni bang' twak ma ochan ni kwe biro bedo e piny Kenya kendo ng'anyo biro rumo chuth. Judith Omondi, Ramogi TV.
Bang' chopo e paro mar bedo gi twak e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga, gino mane omiyo ochung ng'anyo mondo mi twak makamano thuolo, jopiny owuok oko kendo golo pachgi. Jafwambo marwa James Okoth ne otwak gi jopiny kendo miyo waler mathoth. Koro wan kaka baba nosewacho ni mondo ne wachung ng'anyo. Ne wachungo ng'anyo to wadwa ni bech mogo dok chien, bech fuel dok chien, bech gimoro amora dok chien mondo wawinj maber. Nikech wan mane Kenya ok wan e Tanzania. Seche machuok bang' chungo ng'anyo, jopiny koro owuok oko kendo golo pachgi. E kaunti ma Meru, oganda osiro chungo ng'anyo kendo chiwo kwayo mopogore opogore ka gibuogo dok e ng'anyo poni winjruok ok oyudre e kind piny owacho kod kweth jo Azimio. Naomba baba, kwa sababu tumesimamisha maandamano na si ni watu ambao tunakusikiza, na we sinda zetu zile wa Meru tuko nazo, ukienda pale kwa meza weka sinda zetu, kwa sababu wa Meru tumeumia sana. Saizi we have more than 100 days na bando maisha ni kupanda inapanda. So tunataka bei ya maisha, gharama ya maisha itelemke. So ile kitu tuna expect ni haya matakwa yetu yasikilizwe. Baba wakae wasikizane. Tunatarajia hii mazungumzo ambayo ni bipartisan, kamati itachaguliwa ya upande wa Raila na kamati ingine ya upande wa Ruto kutoka kwa wanambunge. Alafu pia kutakuwa na independent experts wale watakuja kumediate hiyo mazungumzo. Kwa hivyo hiyo matakwa lazima yasikilizwe na yapitishwe na ifanyike, la sivyo baada ya wiki moja ama mbili si tunarudi kwenye maandamano tena. E counties makaluo, jopiny orwako dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar chungo ng'anyo. Ne waikore ne wach mar ng'anyo ma ni kawuono, to kane wawinjo ka baba no wacho ni kik wadwa ng'any, ne wawacho ni koro kodwa ng'any. Gima nyo Honorable Omolo Odinga otimo nyo ber, nikech nyo wan kod sida manyo jiringo koni kod kocha, to kange ni Raila nosewacho ni koro ng'anyo rumo to ng'anyo rumo. Ene monyalo keto ng'anyo, to ene monyalo loro ng'anyo. Raila Odinga otimo ber kuom chungo ng'anyo, nikech ko Uhuru Kenyatta ka William Ruto tiyo sengone mogo to yimro uge Raila ber kabisa, pako mano. E kaunti ma Homa Bay, jopiny ne owacho ni gin gi dwaro ni jotelo otim winjruok mabiro kelo fuong'ruok ne oganda te kalure gi pek mar ngima. Ni weche mano keta achiel kuom mar wach mar fuel. Wagomo ni wawinje ni bedo gi piny no oduokonwa fuel piny kaka jo boda boda kata kaka weche mag transport. Wan ka jo pikipiki nyiche wawuoyo ni onge ba polisi gi kidi kendo onge gimoro nyalo timo. To ne wayudo ka ne jogo biro mage ka pikni nyaka mano chung. Omiyo wakwayo polis ma Homa Bay ni ka giyie tapiko mage mako mang'eny mondo gi release nwa. Tusiende tusikie wameongea maneno ya Raila, waongea maneno ya Ruto na Uhuru, watusahau sisi. Viongozi wasianze negotiation, wasimamishe ng'anyo, alafu sisi tubaki kama hatuna chochote. Sasa ningeomba kama negotiations zinafanywa, zifanywe kwa sababu ya Mkenya, si kwa sababu ya viongozi. E kaunti ma Kisumu, lwasi mar kwe oseduogo kendo ngima dhi nyime kaka pile. Gin kanyakla gi oganda mamoko e paro mar rwako kendo siro okang' mar twak e kind piny owacho kod kweth jo Azimio. Baba nyose wacho no kaka jo Kenya ni koro wachungo ng'anyo kendo koro chungo ng'anyo, omiyo kaka Kisumu County wa mor malich miwuoro, to baba omiyo mana Ruto 1 week. Owacho ni ka gigo duto te ok obedo resolved, to within a period of 1 week, ultimatum mar 1 week no bro nyiso ni pod ng'anyo dhi mbele. Ruto mondo obed piny gi Raila kaka noseyie no bet which teko oket piny mondo yawnwa sava mondo wane gima nitie sava. Kalure gi twak madhi bedo e kind piny owacho gi kweth jo Azimio, gin gi geno ni twak makamano biro nyago olemo, ka bende gidwaro ratiro ne jogo manyocha owito anyuolagi kata yudo hinyruok e kinde ng'anyogo. One goodwill wasekete lwet Raila Amolo Odinga. So it is upon him mondo mi oyier the committee magidhi bedo godo piny gi the other committee ma Ruto bende dhi constitute. So Oganda mathoth orwako twak e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga ka gigeno ni twak biro kelo kwe kendo bero lwasi mar dongruok ne jopiny. James Okoth,
Ramogi TV. Jamin wacha elo piny owacho Nordin Haji koro golo e doho ketho mayendo donjne godo jod bura 4 mag kweth siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaluore kod okil margi Danston Omari. Jod bura 4 go kama utingo Pio Wandai ma Ugenya atokoda Senator Makilifi Stewart Mazayo ne wethuolo kaluore gi winjruok kama ne obetie e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Jod burago ne odonjnegi gi ketho mar mwandu e seche mane kweth mar Azimio obago ng'anyo tarik 20 dwe ma okalo e chuny boma ma Nairobi. Our country seems to embrace that indeed, my lord, you may admit the prosecution. That indeed, my lord, you may, reasons of interest of justice, peace, and dialogue, and it has been brought clear that this indeed was a political matter with political influences. Ofisi ya ule mkuu wa mashtaka ameamua kuondoa ile kesi kufuatilia ama kwa kutumia kipengele cha sheria inaitwa Criminal Procedure Code, kipengele cha 87A ambacho kinasema kwamba serikali ikiwa haina ushahidi wa kutosha inaweza ondoa ile kesi mahakamani. Odiochieng' achiel bang' jatend piny William Ruto gi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga yie mar bedo gi twak makoro ne omiyo Azimio ochungo ng'anyo margi. Johala makaluo onyiso morgi kagiwacho ni giyudo thuolo mar timo ohala maonge pek magisebedo kagineno e kinde mag ng'anyo. Ng'anyo mane riwruog siasa mar Azimio la Umoja dhigo nyime pachoka ne orocho chenro mag ohala e odiechienge mane bage ng'anyo makamago mane oweyo thoth johala gi lal maduong'. Johala koro ne yudo fungruok maduong' bang' ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga chungo ng'anyo mane gidhigo nyime odiechieng' manyoro. E chiro soko Mujenga boma ma Homa Bay chenro mag ohala dhi nyime maonge ng'ikruok kata matin ka johala pako ndamo mane Odinga okawo mar chungo ng'anyo makamano magiwacho ni osehinyogi. Adwoko ne jakom Raila Amolo Odinga erokamano kuom ne chungo ng'anyo makawuono nikech kaluwore ni ng'anyo nyaka nyicho chakre wasebedo gi pek ma kata kaka samoro ne wakonyore onge e line mar somo, nyithindo ne ok dhi sikul, e line mar chiemo kaka ne wakonyore onge, ma kaka wan wa joma ne iye kae nitie kuonde mwaseole gope ne meke mine wagi kama ne giusegi ma kata kawuono samoro ni nyal kata tamwa ni ok wanyalo olo gowi nikech kumidwa dhi ole no ni se mema ni chako godo. Johala go wacho ni thothgi ne owito mwandu mathoth mane omagi e chiro e kinde ma ng'anyo makamano ka koro gisiro lwedo wach mar chungo ng'anyo e pachoka. To an kaka mama mboga nikech johala matindo tindo mag maembe gi sani kore ka dok piny adokie chuodho. Koro ng'anyo ni to no ebeto chako gowa piny. No chungo ng'anyo e saa maber nikech johala bet ne hinyore. In fact hii ng'anyo na haikuwa mzuri kwa sababu vijana wengi walikuwa wanakimbia kunyang'anya watu vitu vyao na wengine walikuwa wanafanya mambo ya wizi. Chenro mag ohala mapile bende ne odok e wang'e boma ma Kisumu ka johala ne dhi nyime kod chenro mage mapile bang' kane osechungi ng'anyo mar Azimio ne dhigo nyime pachoka. Denis Owino Ng'udi en johand mkate kar dak ma Manyata wayude ka odhi nyime gitimo yokruok mar ohande bang' bedo gi ng'ikruok e kinde mag ng'anyo. An ja biashara ma Kisumu ka ago erokamano ahinya kuom wach mane wayudo nyoro ni Raila orado gi Ruto kendo giyie wuoye kuom weche mar nyatheko ka. Kaka ja biashara wach ni moro chunywa sana nikech sani wan gi geno ni biashara dhi mbele. Kaisha wang'iyo chien kacha kana keto na kilo crates 15 to ka ng'anyo dhi mbele makao matin go kende kethore nikech siasa gi biashara gin gik ma oriwore kama. Sama jowa gi ng'anyo wadhi ng'anyo ok anyal bet ka ni ana winyo maber na uso ang'o to piny ywak. Koro ndalogo te nitie lal maduong' sana mane wayudo. Koro sama jowa gi orado ma gima dhi konyowa kabisa nikech ka ji tiyo to ji duogo godhiambo ji kawo gik moko tero ne nyithindgi nikech kwe nitie. Koro kweno ema wakwayo no dhi mbele kabisa ka wagi wuoyo to gimonego bed ni gikete wigi sana sana ni mwananchi ma ni piny mogik cha kwecha
then go mondo mi otim achiel ariyo adek mondo ojikidhi kimaisha maisha ne odhi mbele kaka dwarore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Somo ne odhi nyime e yor kwe e sikunde mane chuny boma ma Kisumu kalure ni ng'anyo ne ochungi. Sikunde kaka Aria Primar mosebedo kod midhiero e kinde ng'anyo nochoko kendo wito sakla mag iro malungo wang' ma osebed ka iwito e alwora mar skunno. Ka jopuonjre bende ne odok e kilas mar dhi nyime kod somgi. Jopuonjre kod jonyuol geno ni twak e kind jotelo mag siasa biro kelo kwe mar mondo mi kalenda mar somo kod penj odhi nyime kaka ne ochan e chaka higani. Is also known as the land for subsistence or domestic use. Okay? So can we start with the shift? Kalore kaka kuma school nitiere ne wan e Dhondara to jong'anyo gi thoth gin charingo kama ne Dhondara. Koro ne chuno ni nyaka wang'is nyithindo ni kik bi school nikech kalore kaka jogi ne ng'anyo ngima gi ne ni hatari. Koro jonyuol no koni kik nyithindgi bi, koro bende nyiso ni kaendi kamarach ka ji biro somo ke jong'anyo gi ka gidwa ringo to giringo mana ka gichomo skul kuma skul nitiere. Koro jonyuol ok okelo nyithindgi ma Mondays ma ji osebedo ka ng'anyo gi wan ok osomo ga nyithindwa nyocha ok bi skul. Mano oseduoko somo wa chien. Koro wakwayo mana ni kasani kaber to ng'anyo ni onego kik bed ni chak timre kendo nikech mokalo ne wan gi Covid nyithindo ne ok osomo. Koro higa ne nopa nodhi bedo giga maber mondo watiek higa kaka ne sirkal osechako ni Januar to Disemba. To kaka skul bende kuom seche ma waseketho mane choko bi skul wabiro temo mondo mi watudre gi jonyuol gi nyithindo mondo gimond gokinyi kata gidong nyaka odhiambo kan nyaka saa 11:30 kata saa 12 mondo jopuonj oyud seche mane giketho ka ndalo mane ji ng'anyo. Kata ngeso gi Jumapil bende ka jonyuol gi jopuonj owinjore to biro kwa mondo nyithindo bi mondo puonj gi mondo ndalo ma gikethogo warikava. Jatend piny Kenya William Ruto koro jiwo jotend doho mag pinje Afrika mondo ket maino e ng'ado buche ma itudo kod ketho mar alwora kaka yo mar kedo kod kethruok mar alwora kod kor lwasi. Ruto mane wuoyo bang' yawo ayanga romo mar ndalo adek ma okelo kanyakla jotend doho mawuok e pinje 22 mag Afrika ne ojiwo pinje ma osedongore mondo oyaw ne Afrika yore mag hola mabiro jiwo chenro mag rito alwora kendo geng'o kethruok mar kor lwasi. Edwin Okoth miyo waler mathoth. Romo no mano kelo kanyakla jotend doho mawuok e pinje mag Afrika geto twak mar ndalo adek e wi rito chike majiwo alwora. Jatend piny Kenya William Ruto ne ojiwo jotend dohogo mondo kik gimbek chike ne jogo man kod ketho ma otud kod ketho alwora nikech Afrika ni kod chandruoge ma okel kod kethruok mar alwora kaka oro kod oula ma osenego oganda mathoth. African livelihood, security and development is in danger and will remain at stake unless we collectively wage aggressive combat to reverse the situation through policies and other institutional action to implement mitigation, enhance adaptation and build resilience. Jatend piny bende ne owacho ni pinje mag Afrika ni kod nyalo mar timo dongruok ma ok oketho alwora kaka nyayo teko mag stima e yo maler. Kata kamano, ne ojiwo pinje ma osedongore kod bengi mar piny mangima mondo ket yot ne pinje mag Afrika yudo hola ma nyalo tim godo dongruok ma ok ketho alwora. We are insisting that we must rethink the international financial system to align it with the reality and the imperative of this moment. We want an international financial system that is fair to everybody. Having a fair international financial system is not asking for too much. We want to access development resources at the same rate as everybody else is. Romono bende igeno ni biro golo thuolo mag somo paro e kind jotend doho mawuok e pinje mag Afrika
kaka yo mar jiwo tij doho e rito alwora. Ogai mar doho ma pacho ka Martha Koome ne osingo ni doho mar piny Kenya biro temo kaka nyalore mondo chike mag geng'o kethruok mar alwora orit e yo makare. As judges, we have unique responsibility of interpreting and applying the law in a manner that promotes environmental sustainability, social equity, and intergenerational justice. This requires us to be bold, to be innovative, and proactive in our approach to environmental litigation. Kata bed ni kethruok mar alwora ithoro kel kod kembe maloso mwandu mawuok e pinje ma osedongore, Afrika ma bende yuto ne pod ni piny medo winjo pek kaluwore kod okang' mar ketho alworano. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi Ajwangi lipot mar Edwin Okoth no emochopo godo e giko weche manyieno kinyi makawuono. Kata kamano kaka pile chenro magwa podi igilacha. Wakao mana yueyo madundo gisani tokyo mwakao nyawadwa Sharon Ngao biro donjo kod nonro mar gazet. Kikidhi mabora. Chieng' maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin, gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Ka Jo-Kristo chung' kachiel ka giparo chier mar jawar Yesu Kristo e Pasakani, wadhi bedo kendo wuotho kodu e nyasini ka wamedo miyo nying Nyasaye duong'. Wabo bedo kod kwaya kod wende koa kuom jower muhero, sinema kod katun manyiso sigandi Yesu kod jopuonjrene. Wabed gi kwe kod mor kod hera. Hawi maber mar Pasaka koa kuom Ramogi TV. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo komba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira yudo komba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487*4# mondo mi yud bima boda. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno masani. Winjane janyuol. Janyuol ngima maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta Brogoni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoromoge juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore Nyakoromoge juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Nyakoromoge juang dakika en 40 tok saa 10 mar okinyi kamoro mora mintiere rokini machiegni e nonro mar gazet. Okinyi makawuono ken chien tich ariyo kaka pile wajabedo kod jafwambo marwa mano molonye weche gweko mag ohala Edwin Okoth. Edwin, amusi ni misawi chienade. Achiew maber Sharon, ageno ni imbe ichiew maber. Amanda achiew maber. Bura Nairobi ka koth chako ga mana saa 9 gokinyi. Kendo jieng' tich ariyo. Joma mondo ka wan waleo ga Nairobi ka. Kaka Nyakoromoge juang kaka pile antiere kai gazede ariyo, antiere gi The Standard gi mano mar Daily Nation. Okinyi makawuono Edwin kineno kata mana thor weche mabendo chiw e gazede ariyo. Thor weche makamagi chal. Mano kaluwore kod winjruok mabende jatend piny Mano William Ruto kanyakla kod ogai mar Azimio Raila Odinga koro nodonje. Winjruok makende mabende noneno ka na jatend piny noromo kod moko kuom jotela. Hinya mantiere od bura mar Senate kanyakla kod mano mar National Assembly odiochieng' manyore kar jot mare. Aneno ka Nation temo wacho ni gichako manyo koro winjruok mantiere kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. To king'iyo Standard pod wuoyo mane wachno to giwacho ni hope after demo deal ni koro geno mantiere bang' winjruok manotimore kata twak makoro chakore kind jatend piny Kenya kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Nikichanino ka thor weche go chal Nyakoromoge juang biro chako kod gazet mano ma The Standard kama thor weche mopogore opogore mipek mabende asenyisi kanyo ineno kanyo geno nitiere bang' winjruok mabende jatend piny mano William Ruto kanyakla kod Raila Odinga nodonje. Koro en mana geno marwa nikech kweth ariyo gi koro gibiro neno kaka kamiti ibiro keti mar chwalo winjruok makamano. Maloka naneno sigana machielo mana kwa nyalo idho maloka wach mabende pod nyuoyo paro mopogore opogore sikul mong'ere kaka Mukumu Girls ma skund sekondar mantiere gwenge mag imbo mar piny Kenya. Nyaka sani nyithindo ariyo Nyakoromoge juang oselalo ngimagi kaluwore kod muoch mano mar tuo mar nyaldiema kata mana kolera kiero gi dho ngere. Edwin, wach makama ema daher mar mondo mi wachak godo wach mabende nitiere e it gazet mar adek kama bende gisani skul mong'ere kaka Sacred Heart Mukumu Girls bende sani koro nolor kaluwore kod tho mag nyithindo ariyo. Jopuonjre mabende wachore ni gin duto te na gintiere e form 1 ka bende jopuonjre manohingo 500 bende nitiere gi achiedh nade makoni kod kocha na gidiewo na gintiere gi wich bar del maliet kanyakla kod achiedh nade mopogore opogore mabende koro wacho ni nokel kod food poisoning manokwiri mantiere chiemo. Iwacho ni nyalo bedo ni pi mane gitiyogo bende ok ne ler ahinya to bedo ni nyithindo 500 nobedo matuo to skul nigi nyithindo 2,000 manyiso ni atamalo 25 noseyudo nyalo bet nogamo tuo mar nyaldiema. Apani ma en koro kelo tang' maduong' nikech moko kuom jotelo makono wacho ni gima kamano oseneno ndalo mamoko to noko kaw ne okang' mapiyo. Koro en puonj ne kata skunde mamoko bende ni pi ma nyithindo tiyogo nikech nyithi skul ng'ino dak kamoro achiel to gin ji mang'eny chalo keto ji 2,000
e plot achiel. Isi ni ji 2,000 ka ng'ato achiel oyudo tuo to nyalo landore yo mapiyo kendo koro ineno ka koro en mana midhiero mamiyo skul koro nyaka lor. En wach moro malit kata mno duche manyoro wach makama bende nwa kelo nyaka weche magwa manyien nyaka sani achiel kuom jopuonjre mabede notho ong'ere kaka Wendy Abeti japuonjre mabende nitiere e form 1 mabende kaluwore gi pathologist mano jal mabende timo nonro mano mar ringre mar jomotho bang' ka nosetimo nonro e del mano ringre Abeti mabende notimo Mash Funeral Home noyudore ni otho kaluwore gi severely dehydration mano kaluwore gi nok kata mna onge mar pi moromo e dend. Ang'eni tuo mar nyaldiema bende jachiko kata mna pi e del. Luwore gi nikech obiro gi diep to ka ng'ato diep to nyaka bed ni pi nyaka rum e dende. Manyiso ni ma en mana apani en puonj ne sani koth be chwe antie kaka pige moko ringo kuonde mopogore opogore nyalo riwore gi pi ma sikunde tiyogo apani koro ma en puonj ma nyaka gitang' atang'a. Ginene ni nyithindo nyalo res nade nikech gidak kamoro achiel to ging'eny to seche moko alwora nyalo bedo matek rito. En wach moro malit pod wamedo kwayo ote mag lit kod kuyo ne anyuola osiepe mag jopuonjre 2 ma bende gisani koro osetho mani skul mar Mukumu kata mna Sacred Heart Mukumu Girls ma bende notimre odira ni par ni nitiere japuonjre achiel ma bende chal mare mar thieth bende nitiere e kinda Kuru Gasumbi kaluwore ni entiere e ICU kan maromo jopuonjre 500 bende nosethiedhi mane hospital maduong' mano mar Kakamega Referral ma bende negi wuok e hospital. Kopogore gi mano Edwin bende weche mabende ko aneno ko mipeke gazeti ma The Standard otenre kod weche mago mag siasa kama bende sani it gazeti mar 4 gi mano mar 5 jotelo mopogore opogore jopiny bende osewuok oko odiochieng' manyoro kata mnokinyi makawuono ineno gi e weche manyien magwa mago mag weche manyien mar okinyi kama bende koro jotelo jodito mopogore opogore girwako tudruok mano winjruok mabende nitiere e kind jatend piny kanyakla kod ogai mar Azimio. Neno kanyo jotelo mopogore opogore kiwuok e jakom mano mar riwruok mar jomatatu mane gwenge mag Central Rift wantiere gi speaker mana Nakuru nitiere kanyo jod bura Masoi bende jod bura ma Pokot South injo paro mopogore opogore mabende pod gimedo chole Edwin. Ma en fungruok maduong' ne ji mang'eny nikech king'iyo kata jotelogo mawuok e kuonde mopogore opogore nitie mawuok e gwenge ma kata bende ng'anyo nok timre ahinya to giwacho ni bedo ni ng'anyo nok timre e boma ma giwuokie ok nowegi oko pek mabiro gi kod ng'anyo omiyo gwenge kaka Nakuru giwacho ni ng'anyo nok lich ahinya Nakuru to bedo ni ng'anyo nitie Nairobi noketho negi ohala e yo marach. Koro gin mana gigeno ni ma e twak ma koro kadhi dhi e od bura to ibro lose maber mondo kwe ma kawo kinde malach obedi. Ang'eni nitiere moko kuom jod bura ma bende naonge kod geno ni okang' ma kama nyalo timore kuom ranyisi neno kanyo mana en speaker machon mano mar od bura ma Nakuru mong'ere kaka Joel Kairu. Nono kodeko kanyo ni moko kuom wano buok bang' ka nwaneno kata mana some of us were shocked when we saw Raila yield and call off the protest. Wacho ni ne en buok kada kana giwinjo ni Raila Odinga nochungo ng'anyo mabende dosebedo kotimo nyaka sani ne ng'anya dek mabende noseneno. Ineno ko omedo wacho kanyo ni it may be an unpopular decision among some of us but the end is what keep us behind today. Par mabende jatend piny Kenya bende nosomo. Kopogore gi mano gi weche maket kod mago bende it gazet mar 6 na nitiere romo mabende na intiere odiochieng' manyoro romo mabende na timre magawa moro mano mantiere buore Nairobi. Romo makama en mar ndalo 3 romo mar dawachni en mar doho ong'ere kaka greening mano summit on greening of judiciaries in Africa. Romo makama Edwin nitiere odiochieng' manyoro kendo no yawe gi jatend piny mano William Ruto odiochieng' manyoro. En romo ma kelo kanyakla jotend doho mopogore opogore pinje mag Afrika. Gitemo ng'iyo ni to doho nyalo timo nang'o mondo konye rito alwora ma wan-go kata kor lwasi mondo kik kethre. Koro nikech ahinya ka ng'ato ketho alwora to itere mana nyim doho nikech en ketho mar chik. Koro gipenjore ni wan kaka jotend doho wanyalo timo nang'o mondo gik ma kamagi kobire mbele watemo jiwo oganda mondo kik keth alwora. Bedo ni Afrika en achiel kuom pinje mag Afrika oketho kor lwasi ahinya nikech wan ok walos mwandu mang'eny.
to waonge kod kembe to kochopo kar hinyruok kaluwore gi kethruok mar kor lwasi to wan ema winjo mapek mogik nikech oro nitie to seche moko pi yweyo ji koro jo Afrika koro temo penjore ni wan to wanyatimo nang'o mondo wakony wachni mondo ahinya to kodhi e nyim doho wanyalo keto chike motegno machalo nade. Aneno ka jotelo mang'eny ne ni kanyo, gai mar doho Martha Koome ne ni kanyo gi jalupne Mwilu ne ni kanyo. Omiyo en kamano okelo jotelo mang'eny mar thur kata pani ndalo ariyo mabiro gibro biro gi paro mopogore opogore manyalo jiwo doho tij doho e rito alwora mar thurka. Ahinya nyaromo makamanya kwa Ramgajwang bendo biro bedo kwa menyo odiochieng' makawuono ahinya e weche magwa manyien. Parni odiochieng' mar ariyo mabende romo makamano biro bedo kadhi nyime. Romo makamano igeno ni biro bedo karumo odiochieng' makiny. Kopogore gi mano bende jatend piny William Ruto It Gazette mano mar abiro mar The Standard, jatend piny William Ruto bende noromo kod jodito mopogore opogore mano jatend jogo eko mang'eny e od bura mar National Assembly kanyakla kod od bura mar Senate kanyakla kod jotelo mamoko mabende noromo godo e kar jot mare mar State House odiochieng' manyoro. Romo makamanya kwa Ramgajwang en kaluwore karamna Edwin jatend piny nosacho ni giboketo committee mabende biro bedo kanono winjruok mabende Raila Odinga ne dwaro mar mondo mi ochwal. Mana kwa nyalo neno wach makamano. Edwin wach makama bende paro ni koro geno sichako neno. Geno sichako neno Sharon to kata kamano safar ni pod bor nikech makore chakruok mare. Akwang'e ni en gi kona ge, en gi gode matindo, en gi aoche, en gi ok en safar madhi bet mayot nikech ineno kata ka ichungwa majority leader kata jatend kweth mag jod bura mathoth e od bura wacho ni pok giwinjore kata ni onego bed ni komiti no bet gi jiadi ka oriwo jogo ma Azimio kod Kenya Kwanza pok giwinjore kata ni onego bed ni gin jiadi. Tapani magi winjre ni gin jiadi magi chak twak magi winjre weche magi da twak e wiye magi tieki apani pod en safar mabor to kata kamano en mana kaka iwacho ni en geno maduong' nikech bedo ni koro twak dhi nyime dhao nyalo dok piny. Ji we dhao ka ji chako wuoyo to ji chako dhao ka ji owe wuoyo. To bendo kang makamano kata mno odiochieng' manyoro bang' romo makamano ka niwinjo kata mna kaka ichungwa na loso kod jofwambo. Ne gwacho ne gin kaka Kenya Kwanza gin tiere gi okenge makare mar nyayo winjruok. En mana ni pok gibedo mar ng'eyo ni ji adi mabende biro wuok e kweth mar Kenya Kwanza to jo Azimio gin ji adi mabende biro bedo ka wuok. Dong dwache mana ni en odiochieng' dwache ni kawuono en odiochieng' mar ariyo donge bang' okang' makamano nikech chal mar wach makamano noland mano chieng' Jumapil. Chieng' wuok tich men odiochieng' manyoro ben naneno ka jatend piny Kenya noromo kod jotelo makamagi. Koro en mana geno maro ni kinde thuolo mabiro nikech Raila bende nowacho ni kinde thuolo mar juma achiel kapok oneno wach moro amora to koro biro kendo ochako luongo ng'anyo. Kopogore gi mano It Gazette mar aboro gi mano mar 9 en kotenre kod midhiero mabende ng'anyo osebedo ka kele pachoka mano ng'anyo adek mabende osebage kod kweth mar Azimio. Nitiere hinyruok ahinya ne anyuola mamoko mabende nolalo wedegi osiepe kanyakla koda mago familia mag gi e ng'anyo makamagi nyaka sani kata mana kaniwinjo kaka jatend piny Kenya nalando ji adek ne otho kaluwore kod ng'anyo maket kod magi ka bende ji mopogore opogore pod medo yudo thieth e osiptande mopogore opogore. Kuom ranyisi osiptal mong'ere kaka Ramogi Odinga mantiere kaunti ma Kisumo wacho ni negi thiedho ji madiromo 19 mabende noyudo hinyruok moko ne kod kocha motenre kod ng'anyo mane kaunti ma Kisumo. Tipo bende neno kanyo mar achiel kuom ng'anyo mabende nadhi nyime kaunti ma Kisumo. Takeni ng'ango mene rawera ni ento koro nodhi e ng'anyo. Aneno mana ken mana gi lawe maiye. En wach moro matek. Ma ng'isi kama ng'anyo nosechope nikech king'iyo kata namba ma ogol gi osiptal ma Ramogi Odinga giwacho ni ji 19 chieng' tich ang'wen kende mane gi thiedho nikech ka gihinyore gi yore mopogore opogore. To sigana no bende Sharon ong'iyo ng'at achiel miluongo ni Joel Owino Odero ma noyudo hinyruok ka nodhi mana thieth okinyi kata kaluwore kod ng'anyo mane dhi nyime nikech ing'e ng'anyo ka bende noting'o jomoko magoji to mayo ji gik moko. Koro gitemo mana wacho ni to koro bang' koro winjruok osechakore ni jogi to da winjo nang'o, jogi to idhi kony nang'o, to jogi to
midhiero mag idongo koro bang' ng'anyo koro rumo to gidong gi midhiero mag liel to gi mag dhi osiptal kata thieth kata hinyruok mopogore opogore. To be nyalo karbana paro familia moko bede koro nacho ne piny owacho kata mana sirikande mag gwenge kuom ranyisi okonyegi e timo kopo mag nyithigi ma bende nolalo ngimagi mane ng'anyo maket kod mago. Iti gazet mar 10 nyakwara mga juang bende kotenre kod nitiere moko kuom jotelo ma bende ne oramo samoro ne gineno ni Raila Odinga samoro dwaro musruok. Kinyalo na paro jotelo maket kod magi kwachako kada kod jalub jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua kaka noloso ahinya kotenre kod wach mar winjruok. Kiti gazet mar 10 ineno kanyo gi dhongere ondik ni headliners ignored as path for truth is launched. Koro jok mana oketo kata mana nyono matek ni onge winjruok mora mora manyalo bede kind jatend piny kanyakla kod Raila Odinga. Koro chal ka gima ne olengegi ka koro jatend piny onyono mana gi tiende piny Kenya nyaka dhi nyime. Kinyalo paro kuom ranyisi kaka gazet ndiko ka nyalo paro kaka Gachagua enobiro dwaro mar mondo mi ogai mar Azimio Raila Odinga mar mondo mi ogwe tao owuoge weche mag siasa. Nyaka sani kwaseneno kata mna developments dongruok mabendo seneno. Iwacho ni jogo mano chung matek, mano mako matek ne nigi tich matek kendo chung e bath jatend piny Kenya ka olando wach mar ni en oyie chako twak kod jatend ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Omiyo ne nyono matek be seche moko nyalo kuodo wi ng'ato bang'e to kata kamano giwacho ni bedo ni jogi koro ose ngiso aching kata giseng'iso elela ni gito samoro nyalo bet no gimor gi chakruok mar twak madhi nyime ni nikech kalure kaka ne giwuoyo kapok okang' ma kama otimore gidhi bedo gimbe gi mbi moro oko mar od bura seche ma koro twak ma kama dhi nyime ok wang'e ni gidhi ywayo ji kadok chien koso gidhi dhiro ji maromo nade koso mane gima koro warito neno ni to gin gi pek mane e okang' ma koro dhi chakore ka koro twak dhi nyime gidhi ketho gidhi loso gidhi jiwo koso gidhi tur kaka jotelo makoro nie twak. Ahinya kar mano jalub jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua ma bende nonyono kata mna chung mare motegno nyaka sani kata mna chieng' Jumapil bende nwanene kanyo kentiere gi jatend piny Kenya ka bende lendo makamano na ichiwa yanga koro kanya kane kete e kama chalo nade kata kamano mbui mage mag Facebook Twitter bende pod ineno ko wacho ni kata bed ni winjruok na nitiere kamano lakini eno kosir kata mano kodwar weche motenre kod musruok. Kokamano Edwin adeni watiek gi wach moro ka ahinya mago motenre kod ohala. Iti gazet mar 4 bende piny Kenya chano mar yawo satellite mong'ere kaka Taifa One ma bende chano yanga mano juma mabiro chieng' tich ariyo mar juma mabiro igeno ne piny Kenya biro yango satellite e pacho ka satellite ma bende biro bedo ka konyo mar menyo arita mano mar chiemo weche mag pith kanyakla kod kor lwasi ahinya mano motenre kod disaster management. Wach makamano nitiere Iti gazet mar 4 chenro makamano Edwin noyangi kata mana nochak tim e kinde thuolo mar dweche 24 mano higni 2 ma osekalo koro dongruok makamano meno kang' mokwongo ma bende koro piny Kenya yango godo satellite mano mong'ere kaka Taifa One ma bende osebed ka iloso e pinje mag Amerika. An mano keto kawa gi buok nikech ok ang'ega ni wan kata gi duol kata bad migawo mochung' ne weche mag kaka satellite. Omiyo apani en okang' maduong' ahinya ka wambe koro wan wanya keto satellite moro e kor lwasi mabro konyowa e pimo gik mopogore opogore weche mag kata rita kata ng'iyo weche mag chal mar kor lwasi ma koro ok nyaka warit mondo jomoko miwa kony machalo kamano. Apani en okang' maduong' kendo Kenya koro mano ng'iso ni wambe okwan marach watemo go okang' kata ka wagoye matindo to wachake. Pani chenro makamanya kwa Ramogi Juang ibiro bed ka iyango mano chieng' tich ariyo mar juma manyien satellite makamano odenda kaka Taifa One. Bende Iti gazet mar 14 mana kinyalo ketnwa ka bende jatend migawo mochung' ne weche mag apaya mano weche mag wuoth
ipachoka mano Kipchumba Murkomen bende wacho ni gisani jogo eko mabende oselalo ngimagi kaluwore kod masira mag apaya. Kwan makamano en chakre Januar dwe mokwongo nyaka sani ji madirom 1,072 oselalo ngimagi e weche mag apaya. Wach makamano neno ka ang'eni nyawadwa Joyce Oduor biro bedo gi twak maket kod ma chakre sa achiel mar okinyi e dweno. To bende naneno kichuonwa report maket kod ma hinya kaluwore kod nonro mar NTSA e wi masira mag apaya. Yes, Sharon, kapok wachope giko mar dwe mar adek higani, kwan mar jogo malalo ngimagi ne dhi bet matin kopim gi higa mokalo. Koro bedo ni nyocha wan gi masira mar apaya mar aleny mar Pwani to gi masira mar apaya manyocha owuok Kisii ema pani koro medo kwan ni modhi malo ahinya, kendo koro king'iyo gi higa mokalo to wan malo gi ji manyaromo 20 manyaromo 16 kama. Nyiso ni pod gini meda to kineno gima Murkomen wacho ni joriembo iluongo ni driver incompetence, ji okia riembo koso ji ok riemb e yo makare, mage gik ma kelo hinyruok. To gima bed apar ne nyikwa Ramogi ni apiko ema nego dhano mang'eny mogik kipimo joma riembo apiko gi joma giting'o apiko, kwan gi mani malo mogik pile ka pile. Omiyo apani korka apiko kanyo nyaka wang'i maber ahinya, kasto kwaluwe gi joma wuotho gi tiendgi, nikech joma wuotho gi tiendgi ahinya thoro lalo ngimagi ka giwuotho e ndara. Mokwongo nikech en gi dende kende, to mar ariyo en ni owuotho kuonde ma owene oganda mondo owuothe tin ka opim gi kama onego nyamburko ringe. Koro oganda gi nyamburko riwo ndara achiel, to mane ma koro kelo hinyruok ahinya. Apani Joyce gini ang' ne twag e wi wachno. Joyce gini wan bedi gi twak en mana ni Edwin king'iyo kara mana dweche adek ne gi ndalo 90 donge to kineno kwan 1,072 kata bede ni wach makama iwacho ni kwan makama osedok piny kipimo gi higa mokalo, nikech higa mokalo kinde makamagi ji maromo 1,159 ne oselalo ngimagi. Sani koro wacho ni mano dok chien nyaka kwan mar 1,072. Apani onyalo timo makare ahinya derepe mariembo, wan kaka pedestrians, jogo eko mawuotho e geng' apaya nyaka wabed motang', nikech kwan makama Edwin apani en kwan kata mana bed ni en gi dok chien to en kwan moro mang'eny ahinya. Adani watiek weche matimore e gazet mar The Standard. Parinya kwa Ramogi, aneno ka nitiere weche motenre kod ohala. Iti gazet ma iye kawuono bende gintiere gi Financial Standard, weche motenre kod weche mag ohala, weche mag tuke bende aneno kanyo. Who will Chelsea turn to? Johera mag Chelsea ung'eyo ni kochu notimo nade kanyo ero bende weche motenre kod tuke mag sikunde mag sekondar bende dhi nyime e kor gwenge mopogore pachoka. Koro ka nido thuolo waninyiew gazet mar The Standard mar mondo mi som. Nikitano ka sa bende ringo mapiyo Edwin, we wadhi ane gazet machielo, gazet mano mar Daily Nation. Weche mabende no ko mipek e Daily Nation okana ka nitiere gi pogruok ahinya kaluwore gi weche mabende no mipek e gazet mar The Standard. Mano kaluwore kod tho mag nyithindo 2 mani skul sekondar mar Sacred Heart Mukumu Girls mano mantiere kaunti ma Kakamega. Weche motenre kod romo mabende jatend piny Kenya William Ruto notimo odiochieng' manyoro gi jatenda jogo eko mang'eny e od bura mar National Assembly gi mano mar Senate odiochieng' manyoro kar jot mar State House. Bende aneno ka pogruok maneno ka Daily Nation en buk moro mabende mana en jakom kata mana jata chenro maduong' mano mar riwruok kata mana duol mar yiere pachoka mano Isaac Hassan. Bende naneno kanyo kondiko buk moro mar yango kaka chenro mag weche mag siasa osebedo katayo ahinya duol mochung' ni weche mag yiere pachoka. Nitiere buk mabende nondiko nyakwa Ramogi mabende oganda ma pachoka endi pod medo somo paro. Bende kaendi bende neno omenda ma pachoka bende yom Edwin kaluwore ni dola medo hidho. Nyaka sani aneno kanyo dola kata mana kiloko en siling 132 mano exchange mara apani osebedo kotimo maber nikech juma mokalo nochopo 140 donge nosechopo 140 to kata kamano geno mane nitie ni odhi dok piny ahinya kendo pod aneno ka ok ber nikech noseduogo nyaka 127 manyiso ni ma kendo koro chako idho malo. Apani bedo ni dola watiyogo mang'eny ahinya kwa kelo mwandu mawuok e pinje maoko mane ma hinyowa, to apani okenge mabe osekaw bro nyayo lemo nikech
bedo ni pok wadhi 150 mane wapani wadhi chope cha bedo ngiso ni ok wadhi marach ahinya. Gazet mar Daily Nation kata mna mbele mare kama bende nwasekelo satellite mokuongo mabende koribro bedi kiyango e pachoka mano mungere kaka Taifa 1 mano chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Bende Healthy Nation mano i gazet maiye bende nitiere nyithindo mabende nonyuol e kinde mag corona mabende iluongo ni pandemic babies. Koro jonyuol kata mana mine mabende nonyuolo nyithinde kinde mag lockdown bende wacho ni nyithindgi okosebedo kan iluongo ni hatua mabende nyithindo goyo milestones magi okosebedo kachal gi mag jowetegi mabende nokonyuol e ndalo mar corona. Wachaka ni giti gazeta mar ariyo mapiyo piyo kama bende mane en jakom mano mar dul mochung' weche mag yiero pachoka Isaac Hassan bende gisani koro nogolo buk mong'ere kaka Referee of a Dirty Ugly Game ka bende owacho ni kaka nodwaro riembo tich mano oswago mane higa mar 2012 kata kamano Raila Odinga ne orese. Mano ntiere it gazet mano mar ariyo. Buge bende nondiko kanyo mano mong'ere kaka Referee of a Dirty Ugly Game kaka chenro mag duol mar yiero pachoka osebed ka itayo chakre chon. Kinyalo paro Isaac Hassan en bende notayo yiero mano higa mar 2012 mana mapiyo piyo minyalo lose kapok wadhi mbele. Aneno ka Isaac Hassan golo weche maling'ling motudore kod yiero gik matimorega ndalo ma yiero dhi nyime. Omiyo ma buk ma apani kata ka nyakwara Ramogi yudo thuolo to bedo ni Nation ondike kae matin olidhe matin onyalo konyo mi picture kata mi gik matimorega ka ndalo ma yiero timore. Ogole sama ber nikech be yiero be kode korumo to be pod nitie ywaruok ma otudore kod yiero. To kinde ka kinde bende bang' yiero maduong' nyaka bed gi achiedh nade ka bende iseyo mano jakom mar IEBC kanyakla kod commissioners mago mag IEBC. Koro kwani yudo thuolo nyaka Ramogi Jwang wanisom wach makamano bende kiero bende ginyiew buk makamano bende gisom nikech Isaac Hassan ondiko maling'ling kanyo kalore kaka jotelo moko samoro jamako oteku mago commissioners mag duola mar yiero pachoka. It gazet mar auchiel bende riwruok mar thieth mar piny mangima mano World Health Organization bende chano yango yath moro ahinya ne jogoeko mantiere gi del mapek mano ka in gi del mang'eny. Koro ntiere yath moro ma bende gichano yango kendo gikwayo mar mondo mi okete listi mag yedhe mamoko mano yath ma kimuonyo to koro duoko piny pek mar dendi kapo nono ni chwe yath ma kama koro biro keto kata mna dendi e yo makare. Koro yath ma kama pod idwaro kata mna ka pod iteme e pinje kata mna gi jolony weche mag science e piny mar Amerika. Yath ma kama ong'ere kaka Saxenda koro kwa mar mondo mi okete list mag yedhe ma bende oganda osebedo ka muonyo ka bende iwacho ni obesity kata mana pek mar del bende osebedo na chiedh nade ma bende osebedo ka thago jopiny e gwenge kata mana e kor gwenge mopogore opogore obede pachoka kanyakla kod pinje mamoko mago pinje maoko. Wach ma kamano nitiere it gazet mar auchiel. Sharon kanyo be giwacho ni ka gigolo pek mar del kata midhiero kata chandruok mabiro gi pek mag del ginyalo geng'o tho mag oganda 342,000 e higni 25 mabiro. Omiyo en okang' ma itemo ng'igo ni to mondo kik ji lal ngimagi kaluwore kod pek mar del kata medruok mar BMI. Bende wacho kata mana kineno kwan mag bende gichiwo ka ponono ni yath ma kamano ibiro bed ka ichiwo ne jogoeko ma bende nitiere kod achiedh nade ahinya mar del nyalo geng'o tho mano madirom 342,336 ma bende wacho ni en kaluwore kod body mass index mano BMI ma bende ng'eni kinde ma bende ng'ato samoro chako tizi ing'iyo BMI bende ing'iyo kaka samoro fats mag dendi rom. Koro ma en wach ma pod itwake ka bende ni geno mag jo science ni WHO kata mana migao mochung' ne weche mag thieth e piny mangima biro bedo ka yango yath machal kama. Edwin kodhi mapiyo piyo kaluwore ni sa bende aneno ka ringo matek nano weche moko kotenre kod weche mag ohala ahinya mago mag reru mag gach okolo. It gazet mar 12 bende gisani koro nonro yango ni jo ohala ne tiyo e yo mathoth gi reru mar SGR mano gach okolo mar oro mwandu mopogore opogore kata bed ni port mano mana Naivasha nogole gwenge mag Naivasha kitero e gwenge mago mag Mombasa mano kaluwore kod nonro mano mar duol mar Kenya National Bureau of Statistics. Wachore ni nikech
kaka gach okolo nyalo ting'o mizigo kata nyalo ting'o gik ma pek mang'eny dichiel. Emomiyo moko kuom jo ohala neno ni onego giti mana gi gach okolo ka gikelo mwandu mawuok e dho wadh nam chumbi. Omiyo nyiso ni koro yuto mawuok kuom SGR freight kata ting'o mizigo gi SGR osebet ka medore higa achiel mosekalo kopim gi higni mamoko ma SGR ok osebet ka kelo omenda ahinya. Omiyo en mana geno ni nikech SGR ni en achiel kuom pek ma wan go e chulo gope ma wan go, gope manotigo kigero go SGR e kama kata dola mwahinyore go no moko gin dola mwachulo go gope go. Koro nyiso ni wabet gi dola matin nikech gope mo kaka mane otigo e gero SGR. Koro mano en geno maduong' nikech bedo ni koro itiyo kode nyiso ni oboloso omenda. Loso omenda nyiso ni onyalo ting'ore kende kata onyalo chulo gope ge kende. Bende no kata mana kal nonro mar Kenya National Bureau of Statistics bende wacho ni ne nitiere medruok ahinya mag ohala ma bende gach reru mar okolo natimo ahinya kipimo kod higa mokalo. Bende ne okanyo medruok ma kamano ne en mar ohala mar siling bilion 12.7 kipimo kod kinde maket kod magi higa mokalo kama bende ne giyudo ohala mano maromo siling bilion 12.2. Mapiyo piyo kotenre kod weche matimore counties nyakwarom Gajwang' iti gazet mar 19. Bende no kaka jotelo mopogore mawuok e gwenge mag imbo mar piny Kenya bende koro oramo ni gibiro chungo okenge mar dwaro mar piny owacho ahinya mar uso moko kuom kembe mar rego sukari. Kinyalo paro ni paro mar chik mano mar privatization bill mar higa mar 2023 bende koro ne opuodhi e nyim od bura maduong' ma pacho ka ni nitiere moko kuom kembe ma bende koro ibiro bed ka iuso ni joket mwandu mamoko mawuok e pinje maoko. En gima kelo koyo ne ji mang'eny ahinya to bedo ni en bill ma bende ne okal gi cabinet kata put mar piny owacho moting'o jotend migawo. Tiende ni gitemo ng'iyo ni mondo inyalo us kembe gi ma ok okalo od bura. Koro od bura ema biro kalo chik ni pod nikech en bill. Koro od bura biro kalo ni mondo oyiene migawo mar omenda gini uso kembe mag piny owacho ma ok okale od bura. Koro mane mapano osekelo luoro nikech bedo ni gin kembe mag piny owacho tiende ni gin mag jopiny. Tero gi od bura tiende ni manyo jogo ma ochung' ne jopiny e wuoyo ewi kaka ida us kembe go. Koro apani mae mamiyo gi buok ni to kous Nzoia gi Mumias to gineno kamano biro ketho ohala mag kembe go kata biro lalo ne ji tich kata nyalo rocho ohala mag jopur mag jopidh niang'. Taneno kata mana kaka koro jotelo mawuok e kweth mapingo piny owacho kanyakla kod jotelo mantiere sirkal bende koro oriwo wigi kanyakla ahinya mar kwedo dwaro makamano ka bende nitiere luoro ni ponono ne ousgi to jopur ahinya marego kata mana sukari e gwenge gi gibiro bedo ka giyuto e yo machalo nade. Mana ni Edwin bende wang'e ni moko kuom kembe marego sukari ahinya moko ma bende luongo go bende osebedo ka nitiere gi midhiero ahinya kotenre kod weche mag ohala. Kambi marego sukari mopogore gwenge mag Nyanza, gwenge mag Western ok osebedo katimo makare e weche mag ohala. Be ipar ni mano bende yo mar resogi? En achiel kuom yo minyalo resgigo. Koro bedo ni mano en yo minyalo resgigo, gima duong' en ni yono iluwe nang'o, itime nang'o, iresogi kokalo yo mane nikech wacho ni usogi makata od bura ok opuodho. Tiende ni jopiny koro we oko e wuoyo machalo kamano, e twak mar uso no. Nikech jopiny bende nek bed ni choko pachgi. Nyaka bed ni choko. Wagi gik piny owacho to wane jopiny, jopure jopiny. To kembe gi nigi puothe madongo gin gi gik mang'eny ma ko usa e yo mar ma ok olu chik maber kata ok olu yo maber to lal nyalo bedi. To be ng'e ni kaka jotelo mawuok e imbo ma Kenya gi wacho ni Webuye bende no usa kamano to pok waneno ka Webuye tiyo. Koro giwacho ni kik timre kaka notimore gi Webuye nikech Webuye be no us mana mapiyo kamano to pok gineno ber moro amora kata pok gineno ka Webuye oduogo tich kata matin. Mana kamano Edwin kaluwore ni sane no kosima wang' wadong' watiek git gazet mogik mano mar Daily Nation kama bende okang' ma bende nwaseng'isi motelo kaluwore gi yom mar omenda ma pacho ka kipimo gi mano mar dola. Koro miyo piny Kenya nitiere kod gowi mathoth. Ng'eni gowi makamagi nyakwarom Gajwang' bende biro nikech omenda kata mana ka dola ni malo. Nyiso ni
omenda mitiyo godo e pacho ka manyo Kenya shillings itiyo godo mang'eny kipimo gi mano koro mar dola. Okang' ma bende osebedo ka kelo gowi mang'eny ahinya gope ma bende piny Kenya nitiere godo e pinje maoko. Aneno ka gowi ma kamano oseidho nyaka kwan mar siling bilion 351. Ma en medruok mar gowi kaluwore kod bedo ni weth mar siling mar Kenya. Mangiso ni debed ni siling mar Kenya nigi teko ne mane ichano ni onya bet go to mano ok en gowi ma wan go. Koro bedo ni teko mar siling mar Kenya odok piny emomiyo koro wamedo gowi mar siling bilion 351. Bilion 351 en omenda moromo gero kata reru mar gach okolo cha machop Kisumu kama ogike cha. Omiyo bedo ni siling mar Kenya medo teko ne dok piny. Deno ka koro pek mar gowi medore nikech gope gi wachulo gi dola mar Amerika ok wachul gi siling mar Kenya. Koro ma en achiel kuom midhiero ma wayudo ka siling mar Kenya teko ne dok piny. To gima wanyalo timore sani en ni wamed jiwo mwandu mwatere pinje maoko kaka chai to gi kaka wanyayudo omenda mawuok e pinje maoko. Dhi chuno samoro mondo wakaw hola mondo ka wakony wachni. Nikichaneno ka nonro ma bende otim kaendi kipimo kata mana gowi ma bende piny Kenya nitiere godo mane giko mar dwe mar 12 mar higa mokalo. Ineno Kenya's public debt gowi ma bende nitiere godo en mar siling trilion 9.17. Ewi omenda makama iwacho ni omenda maromo siling trilion 4.7 ne gin gowi ma bende wantiere godo e pinje maoko. Moko modongo to gin gope ma bende wantiere godo e chirni ma pacho kae. To chiegni 70% mag gopego gin mek dola. Nwaholo gi dola mangiso ni wachulo gi dola. To ka Kenya shillings medo bedo ma pek dola bedo bet ma pek ne Kenya shilling tiende ni thoth gowi moda chulo wadhi chulo gi pesa momedore wiye nikech siling mar teko mar siling mar Kenya medo mana dok piny. Koro geno en mana ni kine Eurobond bende bi higa mabiro to teko mar siling mar Kenya bo bet osejiwore maberberie mondo kik wachul omenda mang'eny e wiye kaka koro siling bilion 351 ma omedore sani. Koro nyakoro mgejonko ni do thuolo mano mar nyiewo gazeti mar Daily Nation ibiro neno ka chakre dwe mokwongo mano mar higani nyaka sani koro wantiere dwe mar 4 kawuono en tarik 3 ibiro bedo kineno kaka omenda mag pinje maoko osebedo katimo kaka iuso gi bende gi kaka nyiewo gi chakre mano mar US dollar wantiere gi euro wantiere gi yuan kanyakla kod mano mar yen bendo mi kanyo ranyisi mopogore gope ma bende piny Kenya wantiere godo mano higa mar 2022 mano chakre dwe mar 12 koro kwani do thuolo nyakoro mgejong ibiro nyiewo gazet mar Daily Nation edwina wachni mogik kwatieko nonro mar gazet debe dango kiny makawuono. Wachna mogik en ni wabeda gi geno nikech bedo gi kwe sebet ka wacho ka ni koko pesa oluoro koko koro bedo ni wadhi bet gi kwe apani nyalo miyo wa geno moro ni ochumi marwa bende nyalo bet gi jiwruok moro nikech seche makoro piny nitie gi kwe ng'iso ni ohala dhi nyime osuru chulore to joket mwandu be koro ok dhi bet gi luoro mane gin go ka gineno kaka ng'anyo to gi muoch mag koko kamoro amora e bombe mang'eny Kenya ka ne timo mana kamano. Edwin Waguniero kamane nyakumbiro e nonro mar gazet okinyi makawuono nyakwara mgejwang mano na jafombo marwa Edwin Okoth ma bende nwalidho godo gazet okinyi makawuono gazet momori mane kind Standard gi Daily Nation idhi inyiewo mabiro en twak mokwongo chenro mar piny twak ma bende dhi baga kod nyawadwa Joyce Oduore kinde gi ma bende koth osebedo ka chwe kor gwenge mopogore ere kaka wanyalo geng're mar mondo mi kik wayud masira mag apaya ibed ni riembo ibed ni in jawuoth ma bende oting'e nyamburko makamagi kata bed ni iwuotho karam ne e geng'a apaya ponono ni wuotho masira makamagi bende nyalo yudi ere kaka wanyalo geng'ogi. Joyce Oduore donjo gi twak e kinde makamagi kik dhi mabor ka yo matin. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently,
I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar. Mataye chenro ni en Andruth Otieno, kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwana. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni ngima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji dhijungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gitwak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno masani. Winjane janyuol. Janyuol ngima maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta Brogoni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu. Wanyiew gikwa mondo yakawa gere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore.
Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikeloni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Dakika 24 tok saa achiel mar okinyi nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno no okinyi mari dhi mbele e yo makare. Bore Nairobi kae wachiew kod koth, kata kamano nyaka sani koro wanyalo mana wacho ni koth oserumo kendo weyo mana koyo. Kata kamano okinyi ma kawuono antiere kae mar tai e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Twak mabende wabiro bedo godo kotudore kod ritruok e apaya. Ma en kaluwore kod medruok mag masiche mag apaya masani koro nenore e pacho kae. Kabende jatend migawo mar wuoth e pacho kae Kipchumba Murkomen kaluwore kod ote mare mabende nogola yanga odiochieng' manyoro. Nyaka sani ka kind dwe mar achiel kod dwe mar adek mano mahigani, Jo-Kenya madirom 1,072 osewito ngimagi e masiche mag apaya. Kabende nitiere mago mabende owito ngimagi kotudore kod masiche mag apaya mikelo kanyo kod apiko, mago jogo mawuotho kod tiendgi kaachiel kod jogo moting'e apiko gi jogo maponono wuotha e ndara kacha. Mane momiyo wadwa bedo kod twak mong'itho okinyi ma kawuono kaluwore ni e juma ni en juma mabende biro bedo kidhialo nyasi mar Pasaka. Matiende ni wabiro bedo kod jowuoth mathoth mabende biro bedo kawuotho kawuok e gweng' ma achiel kadhi e gweng' machielo. Kata kamano e kinde mabende chenro mag wuoth nyalo bedo mathoth ahinya e pacho kae. Ere kaka jopiny onego bed ni ritore e apeyni ma pacho kae? Chike mage monego bed ni rido mar mondo mi oduok piny masiche mag apaya maponono thoro miyo joma thoth ahinya wito ngimagi. Mane momiyo okinyi ma kawuono antiere kod welo. Antiere kod wendo mabende abiro bedo godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kaachiel kod wendo machielo mabende abiro bedo godo e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Gi thuolo ne adwa tudore achiel kachiel gi wendo marwa mantiere kaunti ma Kisumu. Mano James Ochieng' Omwa. James Ochieng' Omwa en jago mabende ochung'ne kata jata chenro mano mar K2BU Sacco mayudore e kaunti ma Kisumu. James Ochieng' kinyalo winja e yo makare ka intiere kaunti ma Kisumu, chiew nade okinyi ma kawuono, to chal mar kor lwasi e kaunti ma Kisumu nitiere nade James? Erokamano ahinya. Achiew maber odiochieng' ma kawuono e boma mar Kisumu. Chal mar lwasi ma Kisumu ka ber ahinya, kendo koth nochwe mana nyoro gotieno. Kawuono wachiew ka en lwach matin to weather ber kaluwore gi kaka Kisumu osebedo ka liet. Omiyo amor gi thuolo mayudo kawuono mar donjo e studio mar Ramogi mondo watwag e weche mag arita e apaya mag nderni ma pacho ka. To bende James kapod antiere korka koro inyalo mana nyisowa ni Sacco mano mar K2BU mabende in jatende kata jata chenro mare en Sacco mar nyamburko maringo route mane kaunti ma Kisumu kono James? Sacco mar K2BU Sacco ne wachako kande mane weche mag NTSA nobiro ni nyaka kila jamatatu donje e riwruok mar Sacco. Omiyo ne wachake ka waluongo ni K2BU ma ochung' ne Kisumu to Bondo Usenge ma mano e main route marwa. Ng'eny geche magwa obedo branded ni Oxygen,
kendo office marwa maduong' nitie National Oil mantie but roundabout ma Kisumu, giringo Kisumu Bondo Usenge, rude moko wan go maringo Kisumu Busia, Kisumu Port Victoria, kendo wan gi geche mawuok Busia nyaka Migori. Erokamano ahinya James Ochieng ka intiere kaunti ma Kisumu. Pod wabiro tudre kodi e twak okinyi ma kawuono kalore ni koka wachako twaka. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod Josephine Adhiambo. Josephine Adhiambo bende en karan mar stage mane kaunti ma Nairobi ka. Machiegni ahinya Josephine e studio mar okinyi ma kawuono ichiew nade? Inyalo mana ngiswa ni in kaka karan mar stage ipango geche maringo route mane e kaunti ma Nairobi kae kati tiyo kod sako mane mar nyamburko. Watiyo kod sako mar Transline Galaxy. Waringo e route ma Nairobi Kisii, Nairobi Migori, Nairobi Nyamira, Nairobi Oyugis. Magi route madhe. Mano uringo e gweng. Wanyalo wacho ni gin gwenge mag Nyanza makata makaluo. Mana kaka iseneno nyakwara Ramogi Jong magi welo mabenda bro bedo godo kinyi makawuono Josephine Adhiambo kaachiel kod James Ochieng Omwa mabende nitiere kaunti ma Kisumu. Nyakwara Ramogi Jong in bende kamora mora mineno okinyi makawuono inyalo tudri koda kichwalonwa ote mari penjo mora mora minyalo bedo godo kokale namba wa mar ote machuok ma en 3-6-000. Facebook kati biro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kwa chaka yanga twak mar okinyi makawuono Josephine. Kachako kodi wanyalo ng'iyo kaluore kod nonro mabende no gola yanga. Nyaka sani wang'iyo ni jatend migawo mar wuoth e pacho kae Kipchumba Murkomen kotudore kod mano duol mabende ochung'ne keto arita makare e pacho kae mano NTSA kata National Transport and Safety Authority. Nyaka sani koro gidwa keto chike mager ahinya mabende nyalo konyo e geng'o masiche mag apaya ahinya ahinya to e kindegi mabende wanyalo wacho ni wantiere nyasi mar Easter kalure ni giko dirani jo Kristo biro bedo ka dhialo nyasi mar Easter kochakore chieng' tich abich. Nyaka sani waseneno medruok e masiche mag apaya kinde dwe mar 1 kod dwe mar 3 mano mahiga ni ji maderom 1,072 osewito ngimagi e masiche mag apaya. Ang'o makelo medruok makamagi in kaka jago matiyo e sekta mar matatu? Okay, gima nyalo kuom kalure gi gima ng'eyo gima kelo medruok mar ajali e ndara. Anyalo wacho ni yo marach but NTSA onego ng'i wachni kabisa nikech iyudo ka gari nitie kaka en gi problem to yiene oringe ndara to kalo kama polisi nitiere magibe ging'e ni gari nigi problem. Ineno keto gi machielo onego jo madereva mar riembo gechegi gipunguza wach mar madho kong'o. Gik makelo gik moko ailago yudo ka either driver ometho ama ool pok oyudo yweyo. Mage gik ma korka kodino ni nyalo bedo ni nyayo masiche mag apaya. Mage manyayo masiche mag apaya nikech onego bed ni driver yweyo matin. Kochopo to nindo to wene nyawadgi dhi mondo bendo oyud kata kako nyalo nikech samolcha onge kako nyalo control nindo. Nindo en gima pek ma kochopo to ochopo makati tim nang'o ok onyal tamo. Adoni wawinja ne korka James Ochieng Omwa ka intiere kaunti ma Kisumu. James iseng'iso kanyo ni in bende itiyo ka sako mano mar K2BU matende nuringo route mano ma Kisumu Bondo Usenge e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani waseneno medruok e masiche mag apaya, wantiere kod mano masira mar apaya mancho timore e gwenge mag Naivasha, wantiere kod mano mancho timore e kaunti ma Kisii. Ang'o mamedo kata nyayo medruok mag masiche mag apaya e pacho kaka pok wadhi kata korka un kaka jogo mantiere sekta mar matatu gino mutimo? Ang'o makelo medruok makamagi kata ang'o mathoro kelo masiche mag apaya James? Erokamano Joyce, kapok aduoko penjo mari yiena mokwongo mondo ago erokamano ni kwe makawuono wan go odiochieng' ma tich ariyo e piny mar Kenya kaluwore gi yie mar winjruok e kind riwruok mar Azimio gi jatend piny Kenya. Mar ariyo adwa ni mondo awach ni kaka jatij matatu wan kod hawi mar bedo jalup jakom mar County Transport and Safety Committee e boma ma Kisumu
Adwa ne mondo aduok penjo ni kawacho ni kuom masira mag apaya ma wayudo kinde ka kinde, atamalo 75 biro kaluwore kod makosa mag dhano, tiende ni human errors. Atamalo 20 wayudo kaluwore kod chal mar ndara, eka atamalo 5 gin moko ma ok nyal geng'. Kaka nyaminwa mane boma ma Nairobi osewacho, makosa mag dhano kochakore kod jariembo nyamburko kido moro amora e ndara, obed matatu, obed mtoka matin, obed mtoka maduong', makosa mar jal mawuotho e ndara, makosa mar ng'ama itiyo kata kod pikipiki, kod makosa bende mar jowuoth mage mosebedo kamedo masira mag apaya mag barabara. Ng'eny joma riembo matatu e apaya mag barabara ok luwre kod chike ma oseketi mondo mi orit ngima jawuoth. Mokwongo en riembo e speed ma ohingo monego tigo e ndara ka ndara. Nitie kaka oket speed limits e ndara ma Kenya ka. Nitie kuonde moyiene ringo speed 80, nitie kuonde moyiene ringo speed 50, nitie kuonde moyiene ringo speed 30. Magi ng'eny jowa ok luw. Mar ariyo, kaka nyamera wacho, gin samoro chalo kata jony mar ringruok minyalo ket kod koso nindo kinde malach, kata tiyo mokadho kiwango monego bed ni jariembo tiyogo e ndara, kendo madho gik moko ma samoro loko paro, kata tiyo gi yedhe mawilo wich nyalo mono jariembo bedo kod kwan maber sama en e wi steering mondo mi ong'e kaka orito ngima joma oting'o e ndara. Kapod awuoyo weche mag human error, to anyalo blame nyaka joma samoro mabede e mtoka. Iyudo ka samoro jawuoth mane gari, ng'eny jowa ohero wuok ka sa oselewo. Odwa noidh gari ma owuok sa 2 to odwa nochop Bondo kata Usenga sa 3 okinyi. Ng'ani ong'e nolewo, odwa gari maringo matek, odwa gari ma samoro osepong' kendo yie bedo kom ma ok onego bede ni sambasa. Koro ka jowa bende nyalo bedo ni ng'iyo ngimagi, wugot kata wuog safu achino sa maber, chiw thuolo mar mtoka meidho no ringe speed mowinjore mondo ichop ka in ngima kendo ionge wach moro mosemaki e barabara. Erokamano. Ero kanyo makare ahinya, kendo iwacho kanyo ni atamalo 75 mago mag masiche mag apaya e pacho kae, ma bende en atamalo mang'eny ahinya ikelo kod human error. Gigo ma bende wanyalo wacho ni gikelo, akiana luongi ni lwet dhano kose kaluwore kod lwasi marach ma bende dereba nyalo bedo ni riembo godo. Ponono mana kaka iselero kanyo e yo makare ni moko kuomgi riembo kool, kata moko kuomgi riembo kaponono osemadho gimoro. Kabiro korka kori Josephine, in kaka jago ma bende tiyo mano e sako mar Transland Galaxy, wang'eyo ni sani nitiere wuodhe mopogore opogore ma bende biro bedo ka timore e pacho ka. Wang'eyo ni kinde mathoth ka ji dhialo nyasi mag Pasaka, to jopiny kata oganda moko ero riwore kamoro achiel kaka familia, matiende ni ginyalo dhi e chenro mag wuodhe mopogore opogore. Ang'o ma utimo nyaka gi sani maneno ni gigo ma bende James wachakacha ni gin human error mar mondo mi kik kel masiche mag apaya, kalore ni gine ma githoro kelo ata masiche mag apaya kinde mathoth? Okay, kalure gi kama wantiere, wan okwa entertain wach mar sambaza. Gari onge kaka inyalo ting'o, koket ni ting'o ji 11, ji 11 go emiting'o. Ka in gi gari ma ji 15, ji 15 go emiting'o. Koro gari kapok owuok, wahakikisha ni wang'iyo kapo ni driver opando sambaza piny, to mago wagologa, wamiyo jok ma uso town. Kendo gimachielo nyocha wamedo madereva moko manyalo konyo jogi. Maka ng'acha odhi ma koduogo kool to chako miyo ng'ama chielo dhigo, en onindo. Kiny ka ng'acha oduogo gari, to ka miyo dokgo, ama ka driver odhi mochopo kuchacha, to nindo ok yiene ni mondo duogi. Manyo nindo kochacha ema biro to en onindo kiny oduogo kiny. Mondo wapunguza wach mar masira ya paya. Ato kinde mang'eny wang'eyo ni iwachoga ni gi dho Kiswahili ni tamaili u afisi. Matiende ni ji dwaro ni gitiere kod wanyalo wacho ni nitiere kod siso mar pesa. Kalure ni dereva dwaro ni kalure kod routes mang'eny kata trips mang'eny maponono goyo ema uyudo pesa mang'eny. Mano tutieke yo machalo nade. Kalure ni riyo mar pesa. Sani wang'eyo ni chal mar ngima tek adiera, to ng'ato nyalo bedo kod gombo ni olose kata pesa moro mang'eny moloyo moloso odiochieng'. Mana gimomiyo oyienegi mondo gimed nengo mar gari, lakini kik giting' ji mang'eny.
Mane kakukonyo. Kabiro korka kori James ka intiere county ma Kisumu ine mi lero nwa kanyeyo makare yore mopogore opogore ma thoro kelo masiche mag apaya e pacho kae. Akiani ina kama itiye kama bende ipange nyamburko makamago. Ere kaka uneno ni ugengo kata uduoko piny masiche mag apaya. Erokamano mokwongo wagone NTSA erokamano kuom kelonwa platform mar rango geche karinge barabara. E ofis marwa mar KTBU wan gi kompyuta marwa makawayawo kaka gechewa mag sako ringo to waneno speed ma gari ka gari ringo go e barabara. Omiyo sama gari owuok Bondo kabiro Kisumu to wanyalo monitor ni gari mabiro ni KCD kata KCY ringo e speed makama. Waketo numbers magwa mag simu e mtoka ma ka idonjo e gari tiyudo namba minyalo goyo ne ofis nyaka namba mag jakom waketo kanyo. Miyo tudruok mane kindwa kod jowuoth bedo mayot kendo wang'eyo makosa ma derepe watimo e ndara. Tendo wan gi direct touch kod customers magwa kendo kuonde ma offices magwa nitie kata agents magwa bende wayudo report kaka geche waringo kata kaka geche watiyo. Magi osekonyo kaka KTBU sako mondo wapunguza ajali mag apaya e ndara ma kuonde ma geche waringo. Kendo amor mar wacho ni kuom higa achiel gi nus ma osekadho onge gari marwa mar sako ma osayudo ajali mora mora mar apaya e ndara kuonde ma geche waringe. Erokamano. Kinde mathoth wayudo ni kata derepe e kinde ma bende un kaka josako kata jogo mantiere sako nitiere derepe moko ma kuom wacho adiera ponono gidhi kata tiegruok mora mora mar mondo mi gibed kod lony e riembo gari ma bende ponono untiere godo kanyo ma onego bedni ringe routes ma uringe pile ka pile. Derepe ma bende riembo nu ere kaka ung'eyo ni gintiere kod lony makare mar riembo nyamburko ma bende umiye notingo jowuoth kaluwore ni kidhi kata kuonde go mabende tiego ji mago skunde mitiego ji mar mondo mi obed derepe nitiere klas mopogore opogore mag nyamburko ma ng'ato riembo. Wantiere kod mago mag PSV, wantiere kod mago mag ji giwegi. Ere kaka uyango ni undiko derepe mantiere kod lony mar arieya e riembo nyamburko? James. Mokwongo warango cheti ma sirikal osemiye tena ne license momiye. License moyiene dreba riembo go nyamburko en class D1 D2, D3. Mano nyaka wakwongo warangi mikel barupe gi mag tich. Sirikal oketo ni nyaka ibed kod police clearance certificate yani good conduct be nyaka ibedgo. Koro kwanyalo apply ni barua manyiso ni bedo kod PSV masako oyie ni mar riembo. To maduong' moloyo wang'eyo ni jomoko ni kod licenses gi to ok gin gi lony mar rieya e tiyo kod apaya. Ma emomiyo ka wamiyo dereba gari mondo odhi tich to watimo luwe kaluwore gi tudruok mwadwa winjo sama en e ndarano. Tiendene mokwongo warango gari kaka ringo kompyuta marwa ka wan e ofis speed moriembogo. Mar ariyo en namba mwakete e mtoka mondo wawinji kuonde ma samoro nyalo bet nodhiye marach. Mar adek wan gi ofis ma open National Oil Kisumu Boys Roundabout kanyo ma customer mora mora customer wago be ng'eny gi wang'eyo kelonwa report ni gari makama dreba makama chalo kama kendo e ndara ma geche waringe kata polise manie ndara go bende ng'eny gi wan go gi contacts. Samoro polis nyalo gochona manyo sako makama manyo chairman mondo anyise kit dereva ne kata kit conductor makama samoro amora ma gitimo dhuluma mora mora ne jawuoth ma wating'o e mtoka. Wayudo ripode mamoko wakawo negi atua, moko wanyalo chungo, moko bende wanyalo riembo. Ok en tim mar dereva kende ema tiang' mi ajali bedi. Nawacho ni en human error ma samoro conductor mar gari chunye go moting'o ji nyaka ma hang'e wang' dhoot. Magi gin ripot moko chopo go ofis to jakom mara chiemo chuodho kod jo ofis mango nyaka kaw atua ne dereva ni kaluwore kod chike mantie. Korka kori Josephine wach makamano wang'eyo ni kinde mathoth timore kendo wang'eyo ni nitiere kata jogo ma bende chakoga kaka jogo ma wanyalo wacho gin jopang nyamburko. Tiyudo ni ka derevo ya kata wuoth mabor kochigni koro chopo e stage kuma yienge gari to owene japang nyamburko no gari to chwale nyaka e stage kacha. Kotimo mano kuom ndalo kata dek moro otero gari bo yiengo kacha makare to koro wacho ni an kora seng'eyo riembo. Kinde mang'eny ng'ano bunyalo miyo thuolo mar mondo mi oter jowuoth kumora mora koso nego be ni time yo machalo nade mondo wang'e ni derepe ma riembo e apeyni magwa gin derepe mong'eyo chike duto mag apaya kendo yudo tiegruok mar arieya.
Joyce, wan okwami ng'ata gari kata ni golo tero e parking kokin driver. Mokwongo nyaka ibed gi gigo ma wadwa wacho ni nyaka ibed godo te, nyaka mage gik mokwongo ng'iyo, then iketi e system. Nikech gari no inyalo wuok ni dhi gole parking railways kibiro Afya Center, to police biro chungi. Nyaka confirm ka in gi uniform mar kambi, then nyaka ibed gi license mar gari, kore kiyieni ni mondo ikal gi gari no kikele stage. Koro omiyo wan geche wa ok inyal miyo ng'ata ni ero koro kaw gari ni chwalna kama. Kaki wuok kode in manyaka imi kode unless imiye driver wadu mabe nigi gari machielo minyalo oro ni dhi ogam ni gari. Ama nyalo chopo ni kapo ni iwinjo marach. Mago kete. Kata kamano nyakora Ramogi Jwang, in bende kamora mora mineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa etwa kichwalonwa ote mari e namba mar 3 Facebook kache biro yudo live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende anyisi ni nyalo tudri koda achiel kachiel kokale Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ote bende naneno ka joneno magwa osechako chwalonwa okinyi makawuono. Kwa nyalo mana somo moko kuom ote mabende joneno magwa oronwa achiel kachiel. Mago bende jogo maluwo twaka. Nyara Aoro wacho ni derepe moko odich gi pesa moloyo ngima dhano. Mago ote mwaneno kokale Facebook kacha. Makose Arito wacho ni mokwongo jawuoth owe ng'ado gari mosepong' kendo polis ber otitije ma ok gikaw asoya kuom geche ma oting'o excess. Mano ote makare ahinya. Frederick Odhiambo Guda wacho ni an Fred wuod Ogilo Kokwanya. Wacho ni mokwongo jawuoth owe idho gari mosepong'. Mar ariyo, jawuoth nigi ratiro mar kwero dereva mondo owe riembo mateka. Jawuoth ka osedonjo gari to obet mos. Jawuoth ka osedonjo gari to obet mos. Mar ang'wen wacho kanyo ni jawuoth ma osedonjo e gari kik yie pang gari ma entiere no excess. An wuod Ogilo Kokwanya. Mano ote kare kanyo. Ajos Joseph bende wacho ni en mana careless mag derepe ma Kenya ka. Okodewo ngima mag jomoko. Ng'enygi bende obedo dereva ma okoluwo chik mondo eka oyudo teku mar bet e ndara. Mano ote mar Ajos Joseph kanyo. Ote machielo mano Onyango Lo kata kamano ote ni no okwaneno kanyo maber. Katambe Riscos bende wacho kanyo. Aneno ni chike mag mane Magoro Selal godo Bwana John Michuki oketo ka ema mondo oduogi iji ranguk ng'wech kata seat belts. Bato bila mag traffic watupilie mbali yote. Wacho kanyo ni Ngugu Mheshimiwa Bwana Murkomen, tafadhali zingatia haya. Mago ote mabende aneno ka joneno magwa oronwa achiel kachiel kokale Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Med mana chwalo ote magi nyakwa Ramogi Jwang, podi wabiro mbedo ka wasomogi e kinde mabende podi wadhi mbele kod twak marwa. Kabiro korka kori James ka intiere county ma Kisumu okinyi makawuono. Nyaka sani bende neno ote mabende joneno magwa ochwalonwa achiel kachiel. Kata kama nise wacho ni nyamburko mabende untiere godo nitiere ka kundiko nemni kaponono ni dereva oketho chike mag apaya to ng'ata ma nitiere e nyamburko makamano nyalo bedo ka tudonu kata nyalo bedo ka chwalonu ote. Wach machielo mabende iwacho kanyo ni thoro kelo masiche mag apaya en chal mar ndara. Chal mar ndara to kelo nade masiche mag apaya to ere kaka ponono sirikal onego beni neno ni nderni kata apeyni mapacho kae oket e yo makare ma onge ni ponono masira mar apaya timore kaluore ni ndara ne ntiere koda chiedh nade mora. James. Erokamano. Adwoko erokamano ne joneno mag Ramogi TV. Gin dhano masani neno ka olony kendo chung' e adier kabisa. Wach moro ne wiye owilgo ma aneno ka neno marwa moro ndiko kanyo tiyo kod seat belt e mtoka mondo mi ogeng' masira manyalo miyo ngima ng'ato lal. Ne oket chik ni mondo mi kata kama matatu oyudo lokruok kata olokore overturn apoya to seat belt maki e koma ok inyal wuok e koma ibet no medhe kama chielo mayud hinyruok. Inyalo penjo kata ng'ama neno wasani nyalo penjore ni to odiochieng' mane mogik mano tu seat belt e matatu. Ibro yudo ni jowagi ng'enygi
tuiga mana seat belt kingi sogini kara wako mbele funga mshipi tena watu wene police seat belt ero kama kan ube penjo mari chal marapaya yeso ne maber na jali manyote mana na Ivasha mar mtoka mar Pwani University kod matatu manyone mbele ne nyobedo kaluwore kod chal marapaya gari cha yes bas nyokoso break to nikech nderni magwa olos mading mana fast makata gari nyalo rengo go oko e bath ndara sama yudo wach machalo break muchop ne kor ng'wech iyudo ka onge nderni magwa ne kod problem wasayuak ne joken hakinde mang'eny nderni moko nitie man kod buche potholes e kind ndara samoro ka koth chwe to pi umo buchegi e ndara koro samoro driver wuoni odhi maber to pok odonjo e bur kanene speed kata mana 70 mano romo mtoka wuok e line ma entie modhi e line machielo mokel masira mar apaya bumps magwa mang'eny sana sana e piny kaluo ka iyudo koket bumps to kowich bumps go rangi marachar mondo mi ng'ama biro kata moko ng'iyo gi ndara no ng'e ni mbele kacha nitie bumps be osekelonwa masira mang'eny nikech driver ka biro gi speed mar 80 ma ok over speed to kochope bumps mane ok ong'eyo bumps rate koth bende chwe tipo ka mtoka no kogo bumps no to nyako chikre malo mowe line moringe cha nyalo miyo lokre kata tu mtoka machielo mane ringe leno machielo magi gik mosebedo kwaywago ni chal mar ndara osebedo kakelo masira mag apaya to onge ng'ama oyie kawo responsibility sama chal mag ndara gi kelo no masira road signages manyiso ni mbele wan kod sharp bend joma moko nitie makata koket road signage iyudo ka ji kawo chumbe mag road signs to tero kata scrap koro driver riembe ndara to ok ong'eyo ni mbele kama dhiye ni en kama steep kama mteremuko kata en kar kona kata en kama chalo nade magi mawacho ni chal mag apaya osebedo kakelo problem nitie komiti monego losi kata department kaka waneno pinje maoko ni ka ndara kamoro okethore to onego kaw kinde matin tilose nderni ma Kenya ka moko nitie makokethore to kaw kinde malach ahinya eka KENHA kata Ministry of Transport gol budget mar loso kanyo mondo mi ndara oduge wang'e erokamano. Aneno ka joneno magwa moko bende nowacho wacha makare ahinya kanyo ka bende itimo maber ahinya kuom mulo wachno mar seat belt. Jomoko rwako seat belt kalor ni ponono koneno kata ni police. Obila kata police nitiere mbele kacha to gin ema gikawo gitweyo seat belt matinde ni gitweyo ne obila to wachno mar ponono ni police ema nyayo kokalo kuom asoya magikawo ka gari osepo. Mano bende ponono nyalo kelo masira mar apaya kalore ni mano bende na achiel kuom gigo mabende joneno magwa no mulo mago obila mantiere ndara kacha gin bende ponono gichangia kata gimedo nyayo medruok mar masiche mag apaya e pachoka. Mana dear Joyce nikech mana ka kiwinjo ka wacho ni iyudo ka gari ni over speed ma police bende ng'eyo ni gari ni over speed to so long as nikech aneno ka iyudo ka geche mang'eny ka gari dowuok tineno ka driver wuotho kamanyo 55 no mano midi e lwet obila mondo okali ok ong'i ngima mar jok moting'ie gari gi ni chalo nadi nikech onego bed ni ka gari nigi makosa ichungo gari ni kando to sako nyalo kelo gari machielo tero jowuoth kuma ne dhi e gari ni duoko mondo ng'i kaka inyalo lose mondo jowuoth ochop maber kuonde ma gidhiye. To ok no bila kende kata wan wawegi wan gi makosa mana ka kiwinjo wadwa no wacho nikech iyudo kata ne jawuoth odonje gari nikech kata neno ka ng'ato wacho kanyo ni jawuoth be kodonje gari to bed mos nitiere joma kodonje gari tena ena kisiran ma en koko to daw ne driver to daw ne ng'ama nie bathe ok gibed mos nikech iyudo ka driver bende en ng'at moro ma onego bed ni sama wadonje gari wakete gi kwe mondo oterwa maber nikech sama chako dhaw ne ng'ani migone koko chande ng'ani dhi riebo ka en gi ich wang' ok odhi paro nitie jok mamoko ma ok ochwanye ich wang' ni cha odhi ka odhi keto kuom jogi duto te koro wan bende onego bed ni kwadonje gari to wabet mos then wan joma mine onego bed ni ka wadhi e wuoth to wang'e ni wan gi nyithindo Nyasaye osemiyowa ng'adne nyathi ma onego bed ni betie kom nyithindo chakre higni 8-10 onego bed ni ng'ado ne kom nikech ibrodo ka mama bro biro en gi nyithindo 3 to dwani mondo ng'adne kom achiel mama ni chup dhi chuno ni nyaka ket gimoro diere ka kore ka nyathi achiel oyudi kaka det kanyo ni sambaza koro ing'eni wan bende wachangia
wach mar ajali apaya ni. Ok en police kende to ok en driver kende. Koro gini onego ji obed piny kamoro achiel to ng'eni to ji nyalo konyore nade. Ok wanyal blame police to ok wanyal blame driver. Wan bende wan e iye kanyo. Koro waduto te onego wabed piny wang'eni to onego bed ni watimo nang'o. Then sako ka sako onego ket chik e ndara ni ki travel gi nyathi manigi higa marom kamae, nyathini onego chulne kom. Nikech 55 miwinji awachonegi magi mimiyo polisi e ndara. Ido ka ng'ani oketo nyathi e sambaza ochiwo omiyo driver 500, polisi osemi 50. Ti imulo wach moro kanyo makare ahinya ni ka ng'ato osedonje nyamburko to nego bed ni obet mos. Matene ni ponono ka gimoro no chwanyi to kik igol kata sira mari ne dereva. Kinde mathoth waneno kata ka nyamburko mabende waidhogi nitiere moko kuom gi nitiere wanyalo wacho ni en posta moro miketo ga nyamburko maponono ka dereva oriembo kata matek to ng'ama oting'o jowuoth nitiere kod ratiro mar goyo koko ka bendi wacho ni duondi ema ponono nyalo reso ngimani. Tiyudo ni nitiere kata derepe moko maponono riembo matek jawuoth kong'ur to dereva koro iye wang'. Magi nyalo tieke yo machalo nade kiwacho ni sauti yako maisha yako. Magi nyalo tieke yo machalo nade nikech ineno ni in kaka jawuoth dereva riembo matek oketo ngimana kama ng'aw ka go koko koyud nen dereva to koro en nyaka gi conductor to koro ginywakoni. Koro egini neno ka ticket mimiyo ng'ato ka ng'ato nigi namba mar jatelo. Koro wan abiria mora madonje gari onego bed ni receipt momicha nigi namba jatelo. Kineno problem kar mondo iware gi dereva kata makanga to go sime office nikech aneno kaka moko customers wa moko aneno kaka gineno shida e gari to gigoche office ama yudo ka ng'ato nyisi ni miya namba ni ang' nagochi ni kachopo. Koro neno kata kapo ni shida ni e gari kata ka driver dhi kod gi marach tido ka ng'ani go simu tiyudo kaka iwuoyo gi driver ni mapema. Iwuoyo ne sechego sama koro riembo kosirito monde. Sama customer ogocho no mane seche migocho ne driver. Nikech ok inyalo rito ni mondo ter jogi marach nyaka Kisii to ochako chando ji gi mai mahiu. To igocho ne driver to bendi wacho ni e kinde ma bendi riembo ponono konego bed ni tiyo kod simu mari. Ma to koro ikonyo yo machalo nang'o. Kalore ni simu bende nyalo kelo distraction moro e kinde ma dereva riembo. Ineno gima timore Joyce. Simu to ok onego bed ni ng'ato tiyo godo e apaya. Lakini kineno simu mowuok malo ok inyal koso moko imako. Obro duoko riembo piny to bro receive simu ni. Mane gini neno ka moko nitie matiyo gi earphones e itgi makata koro riembo to yudo kaka o communicate gi joma ne wuoyo kode. Mane gima nyalo konyo nikech driver ibro doko bende ochiwo gi mage ti bendi chiwo gi magi. Ichako gone koko ni oriembo marach kubo winjoru. Mane gini wandiko namba e receipt. Maka nitiere problem mora tigo simu e office tiwuoyo gi driver nikech aneno ka jatendwa kwa kata ka customer ogocho ni driver otimo makosa tinyise ni weka gari kando kwanza. Koro kosegochne to keto gari thenge tiwuoyo ne inyise ni customers complain ni riembo marach ama itero gi mok ber ama iwuoyo ne customer marach. Ineno to ka waneno ka en driver ma otimo makosa ni mokwongo to time mar ariyo mar adek ibro panga gari to kubinyise gimora mora matimore gari ni bro pong timiyo driver machielo dhigo teni tere office. Koro makosa ka customers wayie ne gi mondo giduog gi ticket mane gidhi godo cha mondo wa confirm gari mane gidhi godo. Ma driver ok nyal wacho ni okan matimo kamano. Ticket cha kosebiro titere office. Koro sama ng'ogine cha to ng'at machielo dhi gi gari teni tere office. Kwa neno ka ok onyal loko timne tikawo gari ni timiyo ng'ama chielo. Mang'eny gi aneno kigolo nyaka system mar sako nikech wachno endo. Kalure ni ok odwa luwore kod chike mag kambi to gi chik mag barabara. James ka intiere kaunti ma Kisumu ageno ni luwo twaka achiel kachiel in bende kendi winjo kanyo kata moko kuom penjo ma bende asepenjo Josephine kwa ntiere godo e kaunti ma Nairobi kae. Wachno mar derepe moko kuom wacho adiera nitiere kod wich teko kachiel koda waluongo gi ni makanga kata jogo ma bende gintiere godo e gari kacha. Wayudo ka jawuoth dereva riembo gari matek to kikwere kaka jawuoth to en bende koro chako goni koko. Owacho ni odwano ring piyo
oduogi kalore ni sani nyaka omede pesa moko extra korka koru Kisumo kono utime yo machalo nade dereva koriemo matek jawuoth wuoyo kode mar mondo mi oduok piny speed to pod odhi adhia ng'wech kata odhi ng'we airititi. Nasewacho ni Joyce ni wan kod system mar rango speed ma mtoka ringe kata ka ok owacho no iluongo ni fleet management system mano warange kompyuta mar sako wang'ego speed ma gari ka gari ringe kata kapok customer moro complain. To kuseng'iyo kata speed makamano bufwenyo ni gari ponono ringo matek ahinya, ang'o mutimo mar mondo mi dereva makamano duok piny speed piny kata ka onge jawuotha ma ochwalo ng'ur mare? Wabiro gocho ne office man mbele ka samoro en gari mane dhi Bondo to samoro sechopo kata Kala to wanyalo gocho ne kata agent marwa mane stage Mandori kata Mabondo koro kochopo gudo ka wach no osekungo ne chon ni speed miriembe no ok ber kendo ka mtoka no dugo to waluongo technician marwa cheko no speed governor nikech geche go nigi rango ng'wech mar IT ni speed governor mang'iso ni gari no konego kan speed monego dhiye. Wang'iso jowa kendo waloso gi drepa wa kinde ka kinde. Kum geche ma wan go e sako marwa mar KTB geche 54 anyalo wacho ni drepa wa gote wang'eyo gi kendo ka jawuotho chiwo report ni ochopo kuma kama kata ka samoro ng'ama ne gari nyalo ng'eyo namba mar gari ka en mtoka to ng'iso mana kama en ti gi kama gari dhi to kwaranga system to ng'eni gari en gari makama mane stage ma samoro customer no wacho awacho ka an kod teko na mor kod jakomba sheno chudo ma ng'iso jowuoth kata drepa wa kinde ka kinde ni ng'ama idho mtoka mochulo siling 50 madhi Kisiano no mano e tajiri mari. Ng'ama idho gari madhi Holo mochulo siling 100 mano e tajiri mari. Omiyo waketo luor maduong' ahinya ne jowa ma idho mtokni magwa maketo bi usako moloyo ng'ato ang'ata. Kech ka jowuoth odag idho mtokni magwa to ing'e maber ni ok wabi yudo pesa kata mwachulo god repego. Omiyo ywak moro amora mar jowuoth ok en gima wakete mila kata watuge kod ng'ato. To watemo mana kwayo kendo kaka iwinjo waketo stickers moko e mtoka mano miwa kod insurance company moro ni toa sauti kinga maisha yako. Kik gari riembo matek, kik gari ting' ji ma excess. Ka jawuotho bete i gari ma ok owacho ni gima timore ni ok en gima ber. Challenge ma samoro wan yudo ka jawuoth samoro dhaw e wach mar speed to jowuoth mamoko pako driver ni dhi adhia wuda nyango dhi adhia kamano alewo. Koro confusion bete i matatuka mang'eyo jok ma samoro support dereba gi jok ma samoro kwano dereba kuom speed moriembe no bedo matek. Wach mar sambaza yudo ka samoro ng'ato donje gari to tamro ni kik ket sambaza bathe ka to jawuoth madonjo cha konye ni kendo ka tekni to kidhi nyiewo mtoki magi gin weche moro moge matatu kinde ka kinde. To wakwayo jowuoth ma turu wakate ni ngima yudo dichiel kik watu kod ngima wa kik watem trial kod ngima wa ka jali otimore to inyalo tho kata inyalo bedo kod permanent disability. Wakauru weche magarita mag barabara mag wuoth gima serious mokadho nikech en gima timore gi less than a second to wilo ngima ne chuth aidha otieki kata oketi ng'ama ng'ony nyaka chieng'. Omiyo akwayo jowa ni kik waling' e mtoka ka gimoro amora dhi marach obed mtoka mar sako marwa kata mtoka mar sako moro amora geche go te chik noket ni onge gari maringo matatu ka ok ondiko nying sako e kore. Sami lor piny ka ok ni ng'eyo sako sami donjo to som sako mantie ibiro manyo office me yodi kata ng'ano ka police me report magari no kaone atwa. Ilero kanyo makara inya James ka intiere county ma Kisumu nyakara moge jang in benda geno ni luo twaka achiel ka chiel kamora amora ma intiere ka bendi sumo no paro marie ka inya kowuok kuom James ka intiere county ma Kisumu ka achiel kod Josephine ma benda intiere godo e county ma Nairobi kae. Med mana chwalo ote magi kokale yore waduto te mag tudruok wantiere live e YouTube wantiere live e Facebook namba mar ote machuoka 236000 bende nitiere thuolo. Wakao yueyo marwa mokwongo e twak marwa mokwongo e chendo mar Rupinyo kinyi makawuono tok yueyo abiro duoga somo kuom ote ma bende uoronwa ka achiel kod penjo mopogore opogore kik idhi mabor. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu
nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moanteni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar poko pogore nyaka Ramogi Jwanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bye. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wager. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Semana chake na Ramogi Jwanga moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma wake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo, nyaka saa 12. Dakika bich kende tok sario mar okinyi nyaka Ramogi Jwanga erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi kawuono e twak marwa mokwongo e chenro mar piny. Kaponi e kitudori kodwa gi sani pok ilewa ahinya kaluwore ni podi wadhi mbele kod twak motudore kod ritruok e apaya ahinya to e kindegi mabende jowuotha nyalo bedo ni wuotho mang'eny kata chenro mag wuoth nyalo bedo mang'eny ahinya to e kindegi mag nyasi mag Pasaka kabende nyaka sani kaluwore kod nonro mawuok ka migawo mochung' ne wechego mag wuoth e pacho kae masiche mag apaya osebedo mang'eny ahinya chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 3 mano mahiga ni. Ere kaka inyalo duok gi chien to ere kaka jogo matiyo e sekta mar matatu e pacho ka nyalo konyo e duoko piny masiche mag apaya. Mane momiyo kinyi makawuono e studio marwa e county ma Nairobi kae kaponi e kitudori kodwa antiere kod Josephine Adhiambo karan mar stage e county ma Nairobi kai county ma Kisumu e studio marwa ma Kisumu antiere kod James Odhia Ochieng omwa mabende en jata chenro mano mar K2BU Sacco mayudore county ma Kisumu. Nyaka Ramogi Jwanga in bende anyisi ni nyalo bedo achiel kuomwa e twak okinyi makawuono kichwalonwa paro moramora kotudore kod thuon wach mabende watwak okinyi makawuono. Kanyalo mana somo moko kuom ote achiel kachiel mabende wuoronwa okinyi makawuono ote thoth ahinya wasomo mana moko kuomgi ok wanyal somo duto. Brakuku George mar Thimlicho Hinga Migori County wacho ni Joyce Penjina jo Sacco ni ang'o momiyo jo NTSA nyalo kumo geche moko ni ok chop kiwango mar ting'o jowuoth magigol gechego e ndara to tok ndalo matin gechego duogo e ndara kendo gitimo masira mana machal gi manomiyo okumgi cha. Gin kaka jo Sacco ang'o momiyo giduoko gechegi e ndara
kapok olosgi. To bende wacho ni to penjna jatelo mar stage ni to ka geche mane jo NTSA osemako sama giduoge stage ang'o magitimo ne geche go. Mago penjo mabende joma antiere gode twako kinyi makawuono biro duokonwa kanyo e yo makare. Wuoda Koth The Sun wacho ni drivers matindegi okojali ngima jowuoth. Mitoka iriembo ng'we ndege ni ilao 50 bob kata 100 bob. Mae kelo ajali saka sa. Magi gik masako onego chiw onyo ne drivers maggi. Mano ote maliw kanya ahinya mar Wuoda Akodhe. Oluoch Polaudi bende wacho ni asemolo ka an asumbi. Ong'isa kae ni wach mar gima miyo derepe tiyo matek yueyo onge. Koro ma miyo thothgi kelo masira. Kalore ni ponono moko kuomgi riembo ondamo mabor. Carol Blessed wacho ni owada weche mag apaya mar ajali masakasa gik makelo en drivers. Gin very rude. Ma ka ikwere ni yawa iriembo mana ka gunia to gilori to gikao pesa. Adieri makende en niya sambaza ni e geche te. Onge sambaza ma owacho ni jogo gologa. Koso tich bende miyo drivers mire mana geche e yo kae bila kujali ni drivers bende ni kod lony. Wacho kanyo ni awacha yueyo. Mano Carol Blessed. Jojo Kaka bende wacho ni network an chako chon loyo dhi ajuoga. Jowuoth ochak chon. Drivers bende obedariyo e safar malach nikech ool. Then driver onego opim wiye. Ok ni tek ni ong'eyo riembo. Mano ote ber ahinya kanyo. Mano mar Jojo Kaka. Ndire bende wacho ni Joyce Oyaure mostly iyudo ka jogo manigi geche giwegi kao thuolo mar puonjo joma gidak godo riembo. Kuom ranyisi baba puonjo nyathine riembo. Okang' makamae dhi machopie kama nyathini yudo teko kendo mar riembo e ndara. Kaito wuongi dhi nyiewne otiko mar riembo. Wuongi dhi nyiewne otiko mar riembo mano driving license kuom driving school. Okang' makamae tuwache ang'o. En Ndire ka entiere Mombasa. Kata kamano penjo makamano wabro manyo jogo mabendo chung' ne chike mag apaya to penjo e makare. Janeno machielo wacho ni seat belt moko olil makata kaka ditweye bende bedo matek. Wach mar lil mar seat belt go bende James gi Josephine biro duoko nwa kae makare. Onam Nyagaka bende wacho ni Joyce belt go tinde onge e geche. An Onam Nyagaka. Mago ote mabende joneno magwa chwalonwa kinyi makawuono. Ka Ogony wacho kanyo ni derepe matinde oklu chike moko. Miyo kata nyaka kondakta gari riembo to onge kata manoboke. En Ogonji kawuok Kolwenya Nyakacha. Mago ote mabende no ka joneno magwa oronwa achiel kachiel kokalo e kuonde waduto te mabende wantiere live. Kinyi makawuono mano moriwo nyaka namba mar ote machuoka mar 3-6 kachako kodi Josephine. Iwinjo wach mabende no wach kae kod Bra Kuku George mano kokalo kuom geche moko mabende ong'isa kae kanyalo mana somo ote no kendo ong'isa ni penj na jasako ni ang'o momiyo jo NTSA nyalo kumo geche moko ni ok ochopo kiwango mar ting'o jowuoth. Magi gol geche go e ndara to tok ndalo matin geche go duoge ndara kendo gitimo masira mana machal gi mano miyo okum gi kacha. Gin kaka Jusako ang'o momiyo uduoko geche makamago e ndara kokolosgi. Geche ma jo NTSA osewacho ni gari makamae okoromo mar mondo miyo ringe apaya kacha. To podi ponona kia ni en asoya michulo to gari no doke ndara kosango matimore ka okong'i ni adira gari ni kaluore kod shida mano fwenye chone go beni itatua shida makamane kodoke ndara doka maonge okolose e yo moramora. Joyce aneno ka gecho ma NTSA omako kochopo titero giga inspection monde ma gari no chopo ni to itere odhi oriyo kamitimo ne inspection then koduogo
onyalo dhi either gotieno ama kinyo ok nyal yiene odok kapok otimne inspection. Ok waduoga geche ndara. An awuoyo kaluwore gi sako ma antiere. Ok anyal ng'eyo about sakos machielo kaka gin. Lakini magwa to nyaka water gari e inspection. Inspections ne gache ma bende untiere godo ponono timo kuom kinde maromo nade mar mondo mi uyie uket geche maringe ndara ma nitiere koda onge obadho mora mora kata onge gimora mora mokethore gari. Aneno ka within less than 3 months wanakuanga wanaenda gidhiga inspection. Itero giga one by one. James Korkakori wachni mara jo sako duoko geche ma ponono no sekum kod NTSA mar giduoko gi ndara kapok olos gi kendo. Ang'eni kata in kintiere county ma Kisumu kanyo tudori kod sakos mopogore opogore. Ere kaka uneno ni geche ma ok oyango bede ndara adira oket ma ok odhi ndara kacha mar mondo mi kikel masira kalore ni gari kantiere kod shida mora mora mosefwenyi kendo kume no konego bed no dhi ndara to konego bed no dhi nyaka tatua shida makamano. Thothne waneno kamano timore, gari nitiere kod shida osekume gi NTSA to pod oringe ndara. Erokamano. NTSA kano keto e sako ne gichiwo self regulatory authorities ne jotend sako. Ka en kod sako to geche mane sako ni no te. Ine mikwongo rango kapok NTSA orango kata polis orango gi. Ne wayuak chien kocha ni nyalo yudo ka gari achiel otimo ajali monego jomoko. Tiyudo ka sako mangima man gi geche 200 itamo ni kich sako no kik gari moro ringe ndara. Mane wakone gini ka KBY emotimo ajali to KCF to nokosa ng'omiyo ni be itame. But nagi geche ni te tere inspection mondo gibed confirm ka gibeyo. To nitie seche moko mabende nowacho ni NTSA tiyo gi teko moingo makgi. Moko ne gichiwo gi wigi to ng'ato gola na suspend sako makama. Unyalo paro kinde ma corona nobiro kane owacho ni geche kik ting' ji 14 nomiwa ting'o ji 7% ei matatu. To nitie geche moko ariyo manoyudi Kisumu ka noting'o ji 14. To ka gari achiel nomiyo sako man gi geche 120 nochungi. Sama magi otimore joist wan gi board miluongo ni Transport Licensing Appeals Board. En doho maduong' marango weche ma NTSA gi excess mag NTSA. Ochalo ga poa mar police bateto en doho ma bende yale Supreme Court milimani Nairobi. Watero weche wa masamoro wa yal gi NTSA masamoro yud ni gari manotimo makosa gi driver cha emonego donjne to modonge to garinga. Onge sama ng'ato nyalo wacho ni gari mano wacho ni rach wakawo mwadu kendara karacho. Mano samoro ng'ama neno gi oko nena kama ni bato ko ng'eyo ni mtu kanyo noselos kech samotimo repair mar mtu kama ne brake orumo kata telo norumo cha. Samoro ko lungu jo media ni biran koro gari cha ni koro walo kotielo. But makosa mora ma NTSA osendiko ni ma rach to gari ok nyalo loka ndara ka ok otim. Repairs ne gechego. Anyalo wacho ni sani ong'eyo ni wan gi kambi moro manyani Mombasa ma sani NTSA nyochungo ok ringa Kenya mangima kambi mar Modern Coast bang' yudo kaen kod ajali mamoko matindo ma samoro nuore. To ajiwo jowa ni kawuoyo gi driver wacho ni mokwongo ng'ama ng'eyo rach mar mtoka en ng'ama riembo gari. En mong'eyo ni gari ni brake mare orumo. En mong'eyo ni gari ni taya mage ok ti. Nitie makosa moko matindo makelo ajali magin gik matin kaka samoro jois wiper mar mtoka, wiper blade orumo kata okethore. Wiper blade en siling 50 mabeche tek mogik en siling 150. Kinde ma wan go ni en kinde ma koth chwe. Ka koth chwe mang'eny to wiper ok ti. Yot mondo gari no yud ajali nikech koro windscreen dhi bedo ni koro ok ler to ka ji nie iye to samoro kiyo ma iye no bende samoro nigi moist moko. Koro wasamoro nyiso jowani awa tem mondo ine michiwo report kendo gari losi. Driver ma samoro yudo kaka ajali manyo wayudo ma nyotimre na wachacha. Kiseng'eyo ni brake mar mtoka orumo. Onge minyalo wacho ni adhi Busia aduga los brake. Kama ifwenyo ni brake orumo kanye machunge mtokano. Wamedo mana kwayo jowuoth kik gibed garaka ni wadhi ni wadhi chopo nikech ikia gima ni mbele. Gari ma brake orumo kodhi gore bumps nyaka hinyi ji kata nyaka turi ji kata nyaka negi ji. Omiyo samoro amora ma mtoka ni kod shida onego lose. Inspection ma serikal oketo en ni mtoka ka mtoka onego tim inspection dichiel e higa. To service onego tim kaluwore kod oil ma gari ringo go tiene kata diriyo dwe kata didek dwe. Tiene ng'eny geche watimo service bang' kilomita 5,000. Kilomita 5,000 ni samoro gacho ore kata ndara 8 kata ndara 10 odhi e garage. Sasa ma gari odhi e garage kiloko oil
to nyaka driver rang brake parts, nyaka rang lining, nyaka rang brake system, nyaka rang teyni mag indicator machien gi teyni mambele. Omiyo service watimo diriyo dwe, to inspection to NTSA oketo ni geche mag matatu timo dichiel e higa. To bende iwacho wach makare ahinya kanya ahinya gi sani ma bende wantiere odira mar koth ahinya sani koth chwe e gwenge mopogore opogore. Imulo kanyo wach mar wiper ma ponono yueyo windscreen mambele mar nyamburko kacha. En ang'o ma derepe sani onego bed ni ng'iyo matut ahinya te kinde ma giriembo e kinde ma koth chwe, nikech wang'eyo ni koth ok inyal ng'eyo kama koth nyalo yudie in kaka dereba e kinde ma bende iriembo. Derepe onego bed ni riembo e yo machalo nade ahinya te kinde gi ma koth chwe, James? Kaka nasewacho no, gik machalo wiper no ok en gima nyaka rit inspection mar higa mabiro kore kedhi tim. Sami chiwe gari okinyi, chaka kisemoro gari, kata gari on, ket wiper kanyalo ringo maber, rang blades mag wiper no katiyo, rang pi mar wiper cha. Kane ka ibiro ka geche moko, kata pi mar wiper no ngeyudo ka gari moro ka koth chwe to okawo omo to ole windscreen. To ne mane makoro ywe ne windscreen. Nitie pi mitiyogo man gi sabun matin miolo manyalo konyo wiper no tiyo kata yweyo screen e yo moro makare. Omiyo magi gin jukumu ma nyaka jariembo rangi. Kaka neno moro sewacho e message kanyo ni kik wabed garaka mar wuoth. Ka gari ochopo kama driver ineno ni mbele ok nen maber, to iting'o jowuoth, kik ichul mtokano nyaka ringi. Ket mtokano kando, ywe matin mandara bed clear minyalo neno gima ne mbele nyaka igol mtoka odhi. Kik wachuna ni mtokano onego ni chopo Kisumu saa 5. Koth to chwe juis ma gima ne mita 20 mbele mtoka ok inyalo neno. Kata en gari machielo wadu ok inyalo neno, ma nyalo miyo yuda ajali. Sasa ma koth ochako chwe, wakwayo jowa ni wamokuru techni mag geche maringo, bed private, bed trailer, bed matatu. Wamok taya mondo mi gari maringo kodi cha ong'e kama inti. Nitie kuonde moko ma samoro ndara tin to bath ndara en mtaro kata en buru moro maduong' kata mana ora. Ma osemiyo jowa ok ong'eyo ni daraja no onego tim nyalo ma yudo ka pi osedhi kod geche wa mang'eny. Wakwayo jowa mondo wabed makini kabisa kinde ma koth chwe ma waringo kod geche ndara. Erokamano ahinya James Ochieng' ka intiere kaunti ma Kisumu. Lero kanyo makare ahinya yore mag ritruok e apaya ahinya te kinde ma bende koth chwe. Wach machielo ma bende janno marwa moro omulo e kinde ma bende nasomo moko kuom ote ma bende joneno magwa medo chwalo no kinyi makawuono. Josephine yudo ka nitiere geche moko adiera wang'e ni e kinde ma bende mano osenindo mano Michuki e kinde ma bende pod ngima kendo ne jatend migawo mar apaya pacho kae ne oketo ni geche duto nitiere kod seat belt kendo jo Kenya ka duto ne rwako seat belt e kinde ma bende ne gintiere kata kiidho gari kidhi e wuoth ma en owuon nitiere kata nyamburko moko mano donjo nyaka e igi mar timo inspection owuon mar ng'iyo ka gari oketne seat belt e yo makare. To tinde wanyalo wacho ni seat belts makamago ok ti godo. Kuon jowuoth matin kende matiyo kod seat belt. Janno moro nowacho ni seat belts moko lil matamra gi nono. Makata ka kidwa tweyo ponono idho gari kacha tirao kata nanga marachar seat belt olil maonge kata ka kinyalo tweyo seat belt makamano. Adiera nyalo bedo kod gombo mar tweyo seat belt irit ngimani kaka jawuoth to seat belt go lil. Seat belts mantiere gari gi ere kaka wanyalo dok tiyo kodgi. Nyamburko nego bed ni rito gi e yo machalo nade. Moko kuom gi nyono nyaka gi tielo e gari. Joyce, gari koa e wuoth gari onego bed ni tere ka oshe dhi luoki. To samo ter gari sami luoko gari no ng'ama luoko gari no nego bed ni yweyo nyaka seat belts go. Nikech jawuoth owacho adier ok oriambo. Nikech inyalo yudo ka gari seat belt olil adier kata in iwuon king'e tiwacho ni gini ok anya tweyo. Ineno. Koro onego bed ni sama driver otero gari chande o confirm ni to ng'ani bo luoko gari ni maler. Bendo yweyo gigo kaka dwarore nikech ngima mar dhano duong' moingo mar ng'ata. To nitiere jok moko ma bende gin kata seat belts go kok inyise ni twe to konyal tweyo. Koro nitie joma dwaro ni mondo twe to nitie joma bende kodich kodgi. Joma kodich kodgi mido ka oliero nyaka piny onyone to ng'e maber ni gino to pod onego bed ni konyo ng'ama chielo. Korka kodi James in ka intiere kaunti ma Kisumu wach ni mar seat belt molil. Adiera ang'e ni imbende pono ni sebedo kitiyo kod nyamburko tiyudo ka seat belt olil matamra gi nono
onge kaka inyalo tweye, inyalo gombo mar tweye, moko kuom gi bende yudo kokethore ma onge kata kaka inyalo tweyo e yo makare. Kanyo koro weg nyamburko ahinya to jogo mantiere sako onego bed ni timo nang'o? Erokamano, city belt osemiyo wachandruok mang'eny nyaka wach city belt ne bi. Attitude mag jowuoth gi wach city belt osebedo matek ahinya. Kendo sama conductor mar gari kone jawuoth mtwe city belt, oneno mana gima isomone, wache ka weri koda, anaol gi city belt go. Aduoke mag jowa e wach matwe city belt osebedo ka ok ber. Wakwayo jowa ni city belt no okonyo e ngima sama masira moro yudore apoya, ma ok masira to iwacho ni yudore apoya nikech ng'ama chano yudo masira onge. Kinde mane wachako wach city belt Joyce, ne waneno matek ahinya e matatu. Ng'ato donje matak, wach ni bei samoro, ing'eyo ni ng'eny jowa ma kaluwo kone, jaywagore ga nengo mar matatu. To ka samoro kone mano nengo monego wacharge ng'ich mage to ng'anyo nege mirima. Makinde mokwongo Joyce, city belt magwa ne ng'ado nyaka gi wembe ma jowuoth bego. Yano manya gimoro manyalo ketho mtoka mondo bed maonge. Sani ng'ato ka odonje gari, city belt ma wacho to gi jomage manyonogi. Kech onge yo matengo nyalo donjo ga gari chini manyono city belt gi tiende. Jawuoth ka city belt oketo piny, onyono gi tiende, otimore konade, ok ong'eyo ni gini kasetiyogo aweke nduki nyachaka duoga ti kode. Ma ema kelo lil mar city belt. Kaka gisedonje gari, onge kaka kondare nyalo donje gari ni tune kila ng'ato ka ng'ato city belt nungone. Wakwayo jowa mondo gini giwegi matiyo gi matatu gi city belts go mondo bed maler. Kama miyo city belt gi bende kutiyo samoro kiwango mang'eny kaka ne nyamero wacho ni kada kod nyithindo moko ang'wen to kod nyithindo ok onyal chulo gi mtoka. Koro ng'eyo minya tugo city belt to nyithindo adek to ema ok tuwe. Koro awa mono wawe city belt no gin gibede e mtoka. Amedo kwayo jowinjo kata joneno mag Ramogi TV. City belt ne oketi mondo it ngimani in jawuoth mondo mi ka gari diyud masira to imoke kom magima nyalo chandi onge. Tamedo seyo jo reinforcement magin police mane barabara. Kaka ne osewacha, kae kama wile gevu osebete nikech iyudo ka mondo jogi rang ni gik makamagi timore e ndara giweyo pachgi odhi kamachielo. NTSA seto timo maber kata sama idhi inspection bang' higa achiel tiyudo ka wuon matatu kata sako kawo city belt moloso maler kendo gidonjo te. To NTSA kosetimo inspection no miyi barua ni gachi no ber, city belt gi ber kendo giler, koro dog e ndara. Kendo ibiro mana dok e inspection bang' dweche 12. E kinde ni te Joyce, gik manyalo timore e matatu kae moko beyo to moko richo. Amedo jiwo jotij matatu ni ket kite ka kinde ni city belt magi mag matatu olos kendo ber kendo jo sako ranguru city belt magu nini karaka warango magwa mag keto bi sako mondo gibed wago musainya ye ng'ikruok matin e yor tudruok ma bende wabedo godo kanyo kod James ka entiere kaunti ma Kisumu. Kasomo moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa pod imedo chwalonwa kokalo e namba mar 23600 kama bende anyisi ni nyalo chwalonwa ote moro amora. Ka bende Mili kawuok Katito wacho na penjo niya, geche maringo e apaya nitie sama mi dereva mariembo makokalo kapoko chopo kama odhiye to iriembe tich. Ma bende en adiera ni ponono ka gari nowuok kata Nairobi ka wati kod ranyisi nonego be nowuok ka saa 1 mar okinyi to ponono ketne seche nonego be nochopo kata Migori, ochopo kata gwenge go maga iwacho ni nitiere Kisii kata gimoro saa 6 mar odiechieng'. Koko chopo kanyo tiriembe tich. Mano bende adiera en gima timore, koro miyo derepe ringe ng'we iri siti mar mondo miyo chop kocha chon. Wang'e ni sani jowuoth nyalo bedo mang'eny ochako duog trip machielo. Joyce wanto kendo waonge gi saa moketne driver nikech ok inyal nyiso driver ni kowuok ka to by saa 5 oyude Kisii to king'e kaka ndara chalo. Onyalo yudo jam, samoro koth nyalo bedo nochwe ndara rach, ok inyal nyiso driver ni odhi gi seche makama. Wan so long as ni wasegolo gari Nairobi, gima duong' ni wahakikisha no chopo kama odhiye. Bed no chopo saadi, bora no chopo to chopo gi ji maber. Wanaonge gi samiketo ne driver no nego bed ni chopo. Kamedo somo moko kuom ote ma bende joneno magwa podi medo chwalonwa kokalo e namba mar 23600. Calvin Sochieng ka wuok Homa Bay wacho na penjo niya, ang'o ma omiyo derepe moko wacho ni gin giriembo mana ka gimer
ibiro yude ka omer seche duto. Mano ote ma joneno magoronwa kae. Millicent Atieno kantiere Kericho wacho ni Joramogi utimo maber kuom timo maber kelonwa chenro mar apaya. Nitiere manemni gi derepe moko mayenyo sawa sawa. Mago ote mabende joneno magwa medo chwalo no kinyi makawuono kokale namba mar 23600. Ote mar Engineer Lazaro Kanyamboka wacho kae ni joapiko are untrained, ruthless kendo ketho chike mag apaya with impunity. Joapiko ringo wrong side, donje kuonde kona kata junction with high speed. Joapiko above the law. Wacho ni Engineer Lazaro Kanyamboka mano mara Kariobangi Jamaguye. Kata kamano chenro marwa machielo bende wabro bedane kod joapiko kae mar mondo mi ginto wawinja ne giwacho nang'o inya kotudore ni masiche ma ithoro kel kod apiko kata jogo mabende osewito ngimagi kokale masiche mag apaya mikelo kod apiko kaluwore kod nonro ging'eny ahinya maderom ji 302 osewito ngimagi kaluwore kod masiche mag apaya mikelo kod apiko. Nyakora Mogajong pod wantiere twaka kia kwaseyudo James ka entiere county ma Kisumu kama bende otudore kodwa achiel kachiel. James bende winjo kanyo ka janeno wa moro owacho ni derepe ma bende riembo e apeyni onego bedni ipimo chala mara akena wach ni en pachgi kose obwongo margi. Adiera dhano en dhano ponono ng'ato nyalo bire tich to chal mar pache ok ni kare. Kata koko tiyo kod yedhe mamero ji obed manokong'o kata yedhe mamoko ma ji thoro tiyo godo to ponono onyalo bedo kod dang'ni mar paro matin kata gino miluongo kod dho ngere ni stress. Ere kaka mano konyo mar mondo mi ung'e ni ng'ama umiyo gari matero jowuoth kawuono e wuoth chal mar paro mare nitiere e yo makare ma onge kata ng'ikruok moro amora manyalo miyo okel masira mar apaya. James Joyce ng'eyo pach ng'ato ok en gima yot ka iromo kod ng'ato ni pimo obwongo mare. Kendo lokruok mar obwongo kata paro mar ng'ato en gima timore odiochieng' kodiochieng'. Tuo mar mental problem ni osebedo mang'eny e Kenya kata mana sekta mar police oseneno kuonde moko ma paro bedo matek. Aparo ni ng'eyo ni e wik mokalo ne nyoche wan gi dereva moro mane riembo e ndara ma Nairobi Thika ne nigi gima ne chando chunyi kendo wacho ni ochungo gari malo gi jowuoth e iye to udum e ndara mapiny koparo ni odhi wito ngimane mondo gari moro tuome to nodum mana mtoka ma private windscreen matiende ema notur. Omiyo ji mang'eny ma dhano mang'eny ok derepe kende kata mana jowuoth kata joma nade e kit ngima ma ji odak go ji romo gi weche matek okinyi kod otieno mag familia mag finance kata mag kit ngima mag dhano. Mama mne winjo kanya mera wacho ne kidonje matatu to dereva mariembi no ng'e ni saro chango moting'o ngimani kik iwuo kode ka guok kik iwuo kode ka taka moro. Wang'eyo ni adiera mar Nyasaye ni joma idho geche wato chayowa joma tiye matatu ka ni kama ni some onge giming'eyo onge imi pesa to samoro yanyi. Wat ng'e ni jogi gin dhano ginyalo bedo kod emotions ginyalo bedo kod mirima wakwere gik moko e yo moro man kare to kokalo mano to wachiw report ne jotendgi mondo kaka josako kata ne obila to kik waket lweny manyalo miyo ng'at mane riembo matatu bed gi paro moro molokore mochak neno gik moko e yo ma dhano ok onego bed ni nenogo. Wang'eyo to kinyalo fwenyo kaka okinyi ma kawuono ni ochiemo mwane kawuono chiwo kamoro koso chiwo kod mirima mano kata dhi mana mipime inyalo pime kawuono miyudi ka kawuono ber to kiny ka samoro kodhi e ndara to dhi ka pache olokore. Nitie machielo ma bende kinyalo ng'eyo kaka chal gimiluongo ni fatigue kata ol mar paro mar ng'ato. En tiseno kata chik ni geche madhi safar mabor oket ni kuonde moko monego unind kata uywe. Napenjo moro ni ng'at modonjo e baranget moumore be inyalo ng'eyo ni nindo tere adier kendo nyalo bet e kitanda kata kuom seche aboro ng'ani ok onindo kiny kochiwo kiny chiwo ka nindo pod ohinge. Omiyo pod wamedo mana kwayo jowa ni wahore uru mama mi wawacho ni toa sauti kenyano ka dereba ni e gari samoro ng'amo bet kod mbele nyalo ng'eyo kaka otimore oneno inyalo wuoyo kode. Jomoko donjo e gari safar ma Kisumu kadhi Nairobi kata ng'ama wuoge dereba maonge pach ng'ana rengo tung' nyaka tung' kata ng'ama mi dereba nyiero mana seche moko yudo ka waketo dereba ariyo moro dhi bet bute kacha makete busy
confirm no neno to ka kama ne bro paka gari riembo gi ngama ndo no setero to kato ngima jowuoth kamarach ero kamano Joyce. James Ochieng omwa kintere county ma Kisumu dago mar mondo mi chiwnwa pachi mogik kotudore kod thuon wach mabende watu wako kinyi makawuono ritruok e apaya ahinya te kindegi maga Pasaka kochako kanyo chieng' tich abich kama bende wang'eyo ni jowuoth mang'eny nyalo bedo ni dhi e wuoth mopogore opogore ka gihingo nyasi mar Pasaka kaachiel kod wachni mogik James. Ero kamano Joyce, adwa na wache ni amor kod Ramogi TV mar kelo chenro mar go mbaka e weche mag ritruok mag apaya e piny Kenya. Kendo amedo kwayo ni ka uyie gi management to mbaka ne uket kinde ka kinde mondo wayud thuolo mar wacho weche ne jopiny mag winjo weche jopiny kata ka wanyalo keto kinde moko mbele kanyo ma kata geche moko matimo makosa go nyalo bedo named and shamed mondo kud wigi e koro luasi e Ramogi TV ka mondo gilokre giwe timbegi. Gima miyo timbegi dhi mbele mang'eny ni ng'ato gimoko timore maricho to ng'ama wuoye onge. Adwa na jiw joma tiyo kod ndara, ng'at ma wuotho gi tiende e bath ndara wek wuotho e bath ndara kitiano ni dereba no donge neni donge inoko badhi orek kama onego bang' rengacha gimoro matin nyalo miyo gari wuog e ndara oko matutum kada joma uso e bath ndara joma uso mobedo piny e lak ndara wuon waweuru nafas ne ndara mondo mtokni oringe. Wach mrarite mar apaya ok en matatu kende. Samoro matatu bro ringo ka speed maraber ka driver en mwangalifu to ng'at mariembo private cha ema samoro riembo e yo moro ma okolo chik oriembo zigzag barabara onyalo tamo joma tiyo gi ndara moko bedo makare. Ng'at mariembo mtoka moro amora mariembo apiko moro amora obed private kata obed institution wakwayo ni kik ibil gimoro amora manyalo loko paro. To sama isebilo gimoro to kiyie to wane ng'at machielo mondo riemb mtoka no kik riemb gari ka pachi olokore. Jowa duto ma jowuoth ma pacho ka kidonje gari luri gi chike mag matatu manoseketi kaw misip mari mondo itwe range ni gari no midonje no ibete kama misip ket kombe mag sambasa kato onge seat belt bede ko mag seat belt kendo mondo itwe seat belt no ka gari ringo speed ma ok owinjore to gol duondi oko kendo kwer ni ma otimo ni tok ne kare wan kod ngima monego wariti. Ajali mar barabara en onge kod time obiro bedo revised go kewito ngima ni dichiel Joyce to ngima ni odhe chuth. Omiyo agoero kamano ne joarita mag kue mang'iyo samoro barabara. Agoero kamano ne jokombe kod jotelo mag SACCOS duto nikech sani kata data wacho ni tho osedhi malo to gima nyaka waler malong'o ni kaluwore kod kit ngima kit arita kwe barabara to matatu to ajali mag gi osedok piny kendo joma medo kelo tho mag barabara ng'eny gi gin jogeche matindo samoro to kod apiko. Tanyalo mor ni e Kisumu County ka kaluwore gi tudruok ma samoro wabedo go kod members magwa mariembo kod weg SACCOS ajali mag apaya osedok piny. Erokamano ahinya James Omwaka intiere county ma Kisumu kono kendo ka mos kowuok kuom Jacob Zuma Otiende mar Ojola Kisumu West Sub County wacho no winjo makare kendo nyisa kanyo ni amosi e yo makare. Wachni mogik Josephine kwa tieko twak mar okinyi makawuono. An gima nyalo wacho Joyce ni sama ng'ato wuok ni dhi e safar mokwongo ka Nyasaye oket mbele. Mar ariyo donje gari to bed mos gi kwe king'ene dhi e safari. To wawe timoro ni adwa ni achopi e stage mondo ayud gari mosepong' mondo awuogi adhiyo ni an garaka. Wuog chon ka it garaka, wuog chon ichop chon kama idhiye. Wawe miyo driver pressure ni cheza kiwewe. Ng'ato kawo pesa moro matin to dio ne driver ni niko tata gari ni piyo piyo mondo wane kaka watibang'o na lao liel. Ng'ato biro gokinyi to expect mondo chope liel mi iko saa 7. Ineno? Koro nego bed ni kwa wuok to masira mar apaya mago gik ma ntiere moko mokwa nyal zuia. To wan makoro nego bed ni wakao wachni motegno wan wawegi wabedo kamora wabedo machiegni gi madereva go nikech gina dhano kaka wan. Sami donje gari her ng'ama ni e iye kanyo no uchop maber nikech onge tiende uchak ywaru gi ng'ama ting'i mondo wuoth ka un gi yo marach. Polise bende wakwayo ni mondo ong'i anena.
polise bende ya wakwayo ni mondo opunguza e wach mar kawasoya ni mondo ging'i ngima mar jopiny. Ngima dhano duong' moingo kata pesa magikaono. Gitosheka gimimiyo gino, ging'i driver kane gimakosa, okumu gari, okumu driver. Kata ka gari ema rach, owuogi wuon gari ni rach, ne ka kiloso gari. Mondo wabed gi wuoth maber, warit ngima wagenge ma nyithindwa. Erokamano ahinya Josephine Adhiambo kaachiel kod Ina James Ochieng'o ma bende itudori kodwa ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyako Ramogi jong mana kaka isewinjo kidhi e wuoth to chak chon. Ok ni chope stage kacha tiyudo gari mosepong' to ponono ichako kaso dereba ni odhi e ng'we airititi. Mano ok ni kare. Mago e achiel kuom gigo mathoro kelo masiche mag apaya e pacho kae. Jogo mabende gin derepe, jogo matiyo kod apaya, kinde duto kitiyo kod apaya to ne ni ibeda kicha, ibedo motang' e apaya kacha. Weri kod ng'we airititi. In jago mawuotho e apaya kacha, wuoth motang'. Kiki wach ni dereva neni koro kochuno ni awuoth motang' kantiere apaya kacha. Ne ni iritori yo makare kaponono ni dereva riembo e ng'we airititi tinyalo golo duondi mar mondo mi ikwere owere kod ng'we airititi. Gikanye machopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Upinya okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom chwalonwa ote magi penjo mabendi penjo okinyi makawuono Nyako Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachopo e giko mar twak mar okinyi makawuono. Kata kamano chenro podi iye lacha. Wakaw mana yweyo madundo kaeto tok yweyo chenro mabiro en orako. Inyalo ikori yo makare mar mondo mi igony fuondeni e kinde mabende itimo orako. Kik idhi mabor. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhuruf ka to in ok ibi yude. Sabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od Mikenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuonre wuonda kae to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.